Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Teacher Beach, ochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Okange gimoro dawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno. Ninja the entertainer. Nonga DJ Smollett le principal de la rumba. Kwa mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chenro martie dera. Chakra faga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma kelo ni thumbo bedo pingo tivo. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Kwa mwenye wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukute. See you there.
Nyakor mgajwangu kinyi majabero chien tarik 17 dwe mar Ang'wen higa mar 2024. Geno mara ni cheyo makare samori korio makoni kod kocha mano mar dhi orak mari okinyi makawuono waschopoka mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Geno mara ni cheyo e makare bed kudo nyaka giko mar chenro makama mabende biro bido karumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Oyawre nyakora Mugiajwang kamoro mora ma intiere okinyi makawuono ichieo nade to bende ageno ni ikori mar dhi kari mar orak machiegni chenro mar piny. Nyinga Joyce Udur. Joyce, yes. Ichieo nade? Achieo makare Sharon. Wagoni Nyasaye kamano chako yaonwa piny nono. Koyo ema ng'ich kata bedo ni koth nyochwe midhiambo manyoro. Okinyi makawuono to nyalo wacho no ng'wono no matin wachope tich mondi kata kamano weyo koyo futo oko ka. Gima mako dhago odhiambo manyoro nochwe mathoth. To kaneno ko ula mol bure Nairobi kaka osebedo kochwe kinde mosekalo. Kose nyalo bedo no selos drainages makoro miyo ponono koro koth kochwe to onge pi magudore e genga peini. Nyalo bedo kata kamano jogo mantiere gwenge moko e boma Nairobi ka nyalo nyiso ni kama gintiere to chalo nade do. Ang'eni gwenge mago makaduo kuonde mamoko bende oula osebedo ka daro oganda mago moriwo gwenge mago mag Kisumu ntiere gwenge moko bende gwenge ma Homa Bay kaka Karachuonyo Central gi mamoko ang'eni oula osebedo ka daro ji. Kata kamano koth makama bende wacho ni watiyo do makare ahinya ne jopur ma bende puro cham kanyakla kod karamna yor kano pi mar mondo mi kinde ma bende oro biro bede pachoka wabed jogo eko ma bende ntiere kod pi. Kwa kamano Joyce Udur kawuono ken chieng' tich adek ang'eni ne nyakora Mugiajwang mathoth waja biro nyiso gi chenro mar okinyi makawuono. Bang' ma nyakora Mugiajwang Sharon Ngao biro bedo ka kelo ni weche manyien mondo ibed kod ng'eyo e weche mopogore opogore matimore pachoka. Bang' mano tabro bedo ka donjo kod nonro mar gazet kawuono Sharon The Standard ka chiel kod Daily Nation anno ka gimenyo ng'anyo mag lakteche modiochieng' makawuono donjo odiochieng' mar 35 kiwachore ni nyaka sani kaluore kod ng'anyo mar lakteche jotuo mathoth tho e ute thieth kaluore ni onge laktar manyalo thiedho gi kacha. Moko kuom gi bende tho e udi kaluore ni kidhi od thieth kacha to onge laktar mora. Kata kamano duol mar governors bende nogolo duon gi odiochieng' manyoro ka bende koro nyaka sani koro gin bende giwacho ni mano winjruok mana lakteche okete kok gi higa mar 2017 onego bed ni chope kare. Od bura bende neno ka sani koro penjo makoni kod kocha kotudore kod wach chulo fees kokale e-citizen. Pono giwacho ni sirikal onego bed ni chwalo lai maler ni fees kochul e e-citizen pono no skund ok biyuda chiedh nade mar nok mar omenda makinde mang'eny giyudo. Ang'eni mane wach maduong' ma bende nitiere odiochieng' manyoro od bura mane nyim kamiti mano mar od bura mar National Assembly e kinde ma bende koro wacho ni jogo ma biro bedo ka chulo fee gi cham samuri tero jamni ginto hibro bede kidewo wangi e yo machal nade. Koro giko piny owacho mar mondo mi ochunga chudo mago mag e-citizen ahinya ma bende ne gi propose ramne ne gi chiwo paro makamano mar mondo mi skunde ochak chulo school fee. Bende no jal ma bende no yier ne mbetre mano mar piny DRC ne piny Kenya. Ano kena chiel kuom jogo eko ma bende jod bura mapachoka no thicho oko e dwaro mano mar lemo makamano. Mago duto wabro bedo kwa lidhe nonro mar gazet nyakora Mugiajwang kango chopo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi. Sa 1 mar okinyi anga donjo kod twak mokwonge chenro mar Rupenya. Kabende twak mwatwake en kotudore kod osigo mar osara. Sharon wang'eni nyaka sani kaluore kod jaga budget e pachoka mano control of budget. Wachore ni counties magwa gitiyo kod omenda mathoth e chulo osara moloyo wechego mag dongruok. Ang'o matimore e counties magwa? Ere kaka mano inyalo bed kiduoko piny? Gino miwacho ni en public wage bill. Ka nyaka sani wang'eni nitiere romo ma osebedo ka dhi nyime ka romo mar Bomas of Kenya. Romo makamano biro bedo ka rumo odiochieng' makawuono. Igeno ni jatend piny William Ruto biro bedo ka loro romo makamano. Kata kamano biro bedo kwagoyo mbaka kod jalonye weche mag telo. Mar mondo mi gilerno ne ndicho kara koth gowa gi kaje. Kalonno omenda makamagi ma itiyo gode chulo osara. Obedo osara kata omenda mabalang. Gin omenda mag jopiny monego bed ni tiyo godo e weche mag dongruok. To karang'o matimore e counties magwa. To magi duto te bende biro bang' Lynn Meng'ich mano jatenda iwacho ni riwruok mano mar SRC. Wacho ni jotije mago mag piny owacho kata mana public servants ok bi medgi omenda.
mano tiende dango. Ang'eni biro bedo gi jolony ka molony weche mag telo ma bende biro bedo kiporo godo wach. Kawuono en chieng' tich adek Nyakorom Gajwang', Joyce Oduor kosetieko twak mare chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Jael Lieta biro bedo ka kilo ni chenro mano mar tedo gi chiemo. Kete TV mar Ramogi ine kit tet ma biro bedo kokelo okinyi ma kawuono. Bang'e chakre saa 3 mar okinyi biro bedo kata ye chenro mano mar mbaka oromo. Wachage chal mar fwambo wang'ene na weche ma biro bedo kwa luno duchi ma kawuono dutete ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Joyce okinyi ma kawuono chakre saa 3 kachi ni dakika 15 kama e twak mar weche no mar mbaka oromo. Ng'eni chieng' tich adek wa jamiyo mine maino. Okinyi ma kawuono odhi go mbaka ratiro mag mine ahinya yor yudo tich, yor yudo kata mana dongruok mopogore. Odiochieng' manyoro nwaneno jaod bura e kaunti ma Nairobi Esther Passaris kanyakla gi jaod bura mong'ere kaka Gladys Elachi Beatrice Elachi. Nagi ng'anyo ka bende iwacho ni yo Dagoretti kocha, Dagoretti North kocha, mine ma bende osebed ka ing'e kaka samoro City Council jakeloga pi to samoro kelo gi gotieno. Koro mar mondo miyo pi nyaka koro ninde kode okamie pi. To magi waseneno katimore kata mane tije kata mano bede ang'o. En gino marach ahinya Sharon, kanya kasani koro gidwaro mar mondo mi ochwal bura e od bura kacha, mar mondo mi oket piny chike mager, mar mondo mi ponono ng'ata mokwayo ng'ama miyo ni porono oterre kode eka omiye tich kata ponono timne gimoro amora tibro ber ka eka onegi okang' mager ahinya. Taparo ni maneno okang' maber ahinya kalonro bedo korito ratiro mar mine pacho kae. Nikech ratich mine moko nyiri osebed ka ichocho. Adhi bedo gi mine ka Nyakorom Gajwang', moko kuom gi gin jokidne ratiro mago mag mine kanyakla kod moko kuom josiasa bende wawinje pach gi kotenre kod okang' makama. Koro mago e thor wach ma bende kiny makawuono wantiere godo. Yoronwa ote inyiso kaminenowa bende inyiso ni gweng' ma intiere ochio nade. Lai mago magote machuo kare deka 600 mbui mago mag Uganda mano moriwo Facebook, X, mbui mar YouTube gi Citizen Digital iyudowa achiel kachiel gi nying mar Ramogi TV. Tudri koda e mbui maga fanpage mar e mbui mar Facebook kanyakla kod X yuda gi nying mar Sharon Ng'ao. Nyakorom Gajwang' an bendi tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni nikech ma en rupenya mokongo hoi thundweche. Tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali hakuna watu waliweza kusikia. Anginyi kwa ya bet mane papoko. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%. This would have a ripple effect on all civil servants' basic pay. We want governors to get down and be sober. We are going to start looking at governors individually. Nyakorom Gajwang' dakika na para tok sa pagaro mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ng'ao. Kwand jogo mawito ngimagi e masira mar oula medore. Kai kaunti ma Kirinyaga miyo moro ne otho bang' oula ywere e kinde manotemo kalo aora Thiba ma opong' kaluwore gi koth mapek mamedo chwe e kor gwenge ma pacho ka. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero moko kuom jodak ma bende sub kaunti ma Nyando ma bende sani oula odaro e miechgi bang' aora Nyando muomo nyaka e gwenge makono. Nyime gi chwe kor gwenge mopogore pacho ka medo kelo midhiero ne jopiny kaluwore gi pek mar oula ma bende medo kelo tho e gwenge mopogore pacho ka. E kaunti ma Kirinyaga miyo moro ne otho bang' oula ywere e kinde mane otemo kalo aora moro mane opong' e alworano kaluwore kod koth mapek mane ochwe kor gwenge makono. Moko kuom jogweng' mane otony e kinde masirano lero kaka oula ne oywero miyono. Ringre ne oduogo oyudi okinyi ma kawuono. Nilikuwa nimemfuata pia, mimi nilikuwa nikivuka, lakini kabla avuke maji yakamzidi na akawezwa kubebwa, lakini mimi nilikuwa nyuma yake. Nilipoona ya kwamba amebebwa, mimi sikuweza kupita, mimi nikarudi nyuma na tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali
hakuna watu waliweza kusikia, kwa hivyo hatukuweza kumsaidia. We were on the search the whole day until this late morning when we found her within the bed of the river. Bende kaunti achiel onogo e gwenge mag Muya familia moingo 200 odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula donjo e utegi ma odarogi. Familia go ne ochuno mondo dar oko e mieregi bang' aora Thiba pong' kaluwore gi koth manochwe alworano e otieno. Area hii imeharibika, happen juu ya drainage. Kama wangetengeneza drainage hii area ungekuwa kusuri sana. Wengi wameumia na hasara kubwa imeonekana. Sisi tukapata shida kubwa kwa sababu hatukuwa tumepika, hatukuwa tumekula, hatukuwa na place ya kulala. To e kaunti ma Kisumu, jopiny buora e sub kaunti ma Nyando bende ne odare miechgi kaluwore kod oula manomonjogi e miere bang' aora Nyando pong' ma olo oko. Kuonde ohala kod ute mamoko e chiro Ahero ni pi opong'o do kendo weyo jopiny kod lal maduong'. Koth ochako chwe saa 1 karomo saa 7 pi omonja. Awuok e ot gi nyithinda te, ot bol watan chiliel. Akwayo sirkal nokonya. Ochwega pile to kawuono omuomowa. Mwaneno tek gi kodhne nikech pi opong' ma kaka watim onge. Mokwongo oda noseluar jamni gweno tho diek kendo olalna madhok amanyo ma kata kuma dhi ayude onge. Koro gimokwa sirkal ni mondo gitimnwa giyawnwa pigni chope i Nyando. Owuok Nyalbiego tigo e Nyando. E koka bet wanyalo yudo nafu. Pi omonjo wa saa 8 otieno ma ute 2 mag yawuota osegore piny. Naparo ni oda ka odong' kendo dakika matin oda ka be pi odonje. An gi nyikwaya bet mane pap oko, koro akwa sirkal ni mondo konya nikech yawuoyigo an go me pap. Magitimore ka familia moingo 700 e gwenge ma Kobala, gwenge mag Wangchieng kod Central Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay bende pod neno matek mokalo nyaka ni pi oula darogi e miechgi, pi ma bende oseweyo ka thoth ute oruombore piny ka puothe kas ma odhuro bende sani kolewe wi pi. Ali Abich, Ramogi TV. Nyakwar jonko pogre gi mano midhiero mar koth machwe e pachoka okwako kodoka moko kuom gwenge mag Siaya ka e gweng mag Gotagulu mayudore sub county ma Bondo. Yuago mudho ma okwako alworano bang' yamo mapek ma okel gi koth lwaro sigingi mag stima. Jodak makono yango ni kambi teko mano mar stima mar Kenya Power osekawo kinde mathoth kapok oloso stimano ka koro gin kod luoro mar arita kwen jaore ni mar gidak e mudho. Gimedo ni tije gi ok nyal dhi nyime kaachiel kod chenro mag osiptende kod skunde mayudore e gwengego nikech onge teko mar stima. Ka koro gikoyo kambi mano mar keyo teko stima mondo riwre kod migawo mar weche apaya e yudo kaka ginyalo duoko negi teko mar stima. 3 weeks back to noluar e pi ka poles gi noluar e pi Gotagulu osebedo maonge stima now bang' thuolo machal kamano to ji modak Gotagulu ng'eny matiyo gi stima kendo chandruok osebedo mang'eny ka koro miere mang'eny ni mudho an mano kelo chandruok mar insecurity. Koro wakwayo maduong' ni wan gi shida mar stima ni nitiere to jo Kenya Power no winjre gi joma loso ndara bogolo poles mag stima kuma ne gintiere ga chon bokete side mar pi. Koro kuma ne no ketgi pi ni poles gi ogin stable gi lwar. Stima maonge no miyo koro jok ma ikgi ng'eny ma warito gi yedhe mikane fridge koro ok nyal chamo yedhe gi e wang' sa. To kendo jok marito gi otieno mangima chuno ni ok nyal chiewo malong'o nikech sola ka koth chwe kama to ok ti nyaka seche modeko. Wakwayo all stakeholders, obed government, obed any supporter manyalo konyo Jogotagulu sub-location mondo donje wachni jo ndara gi jo Kenya Power winjre mondo mi jo ndara osiemne jo Kenya Power kuma ginyalo kete poles mondo wayud stima. Nyakwar jonko pogre gi weche motenre kod midhiero mar koth ami ng'anyo mago mag lakteche mabendo doche makawuono donjo dochengi mar 35. Riwruok mar Governors koni giseketo winjruok mano mar lakteche mano mar higa mar 2017 e timo dwaro mano mar omenda mathoth ma ok gibi nyalo chopo dwaro mar kamano. Kaka Judith Omondi lero, riwruoge jochiw thieth
oramo ni ng'anyo dhi nyime ka jatend migawo mano mar thieth Susan Nakumicha to osingo ni gibiro bedo ka gitieko midhierogo e ndalo matinne adek. En ng'anyo mane obagi e boma ma Nairobi kwa osiptal maduong' ma Kenyatta, migawo mar thieth nyaka e apise mag riwruok mar governors. Ng'anyo mane odiochieng' mar 34 kawuono, jopuonjre mag mbalariany matimo weche mag thieth kwan gi ne omedore ka gikoni gichung' kod jopuonjgi mosebedo ka ng'anyo kuom maheo dwe achiel koro. And as medical students, we've also decided to down our brains in that we are afflicted that these doctors here that are now on the streets for 34 consecutive days are our tutors. And so we cannot survive in school when our teachers are on the streets. Waikore mondo warom gi Council of Governors kendo waikore maromo gi jatend migawo no Susan Nakumicha, lakini gine magitamore nikech wan wayie nitie gimiluongo ni risk allowance mosebedo kwa manyo ma en Sh15,000 mano osego sei gi jatend migawo machon mar thieth Senator Mutahi Kagwe. Mae gima wadwa ni mondo bed implemented to ema osebedo kwa ringo ne ka kod chudo ma onego bed ni chulo interns magwa moduok piny. E kinde ma ng'anyo gi dhi nyime, riwruok mar governors ka otelnegi kod jakom margi Anne Waiguru netwa kod jofwambo kalure gi governors omenda madwarore mondo ketie tim winjruok ma higa 2017 ng'eny kendo kaka kaunti ok ginyal chopo. Pod giramo ni mana ka omed gi omenda kawuok e piny owacho mamalo ok gibi keto e timo girimitigo. In the event that the national government agrees to the implementation of the CBA, we would like to bring to the attention of the national government and the public that this would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task. Weche ma owit kod jagoro maduong' mar KMPDU makoni governors ok bibuogo gi kod dokie tich. There is no amount of chest stamping from the governors that will make us cow and go back to work. We want governors to get down and be sober, that they know that they were elected by the people, and it's the same people who can take them out. We are going to start looking at governors individually and start doing petitions to look at those who are not taking care of health care instead, but are just pilfering funds from the counties. We are tired of being mistreated by governors, and we are insisting that as much as health care is devolved, health care cannot be there without health workforce. Riwruoge mamoko kaka makedo ne ratiro mag oganda, Kenya National Commission on Human Rights, kwayo sirikal mondo chop kare dwaro mag lakteche kaluwore gi chike mapachoka ka riwruok mar jolony weche yedhe bende koni piny owacho winjo we buogo lakteche ka gitiyo kod obila. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha e twak mare kaunti ma Kajiado to chal ka gima mbeko tol kaka ndalo medo sudo. Nakumicha koni gini e twak kendo bang' ndalo 2 gibiro bedo kod duoko makare. I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government we are working round the clock to ensure an amicable and lasting solution is reached. This situation is going to be in control, if not tomorrow, in the next few days. Odiochieng' ma keny lakteche duto kama oriwo magute thieth mag ji giwegi romo e boma ma Nairobi ka doho bende owinjo gol ng'eto ma ogik e bura mar ng'anyo bang' miyo sirikal kod lakteche ndalo 14 mag twak. Judith Omondi, Ramogi TV. Jaga budget mar sirikal Margaret Nyakango ywak ni counties tiyo kod omenda mathoth e chulo jotije mag gi osara kod omenda mabalang'. Nyakango mani loso igala moro mar duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo e chulo osara. Wacho ni counties moko bende pod chulo jotich osara gi register machona. Chris Awino nigi ler mathoth. E odiochieng' mar 2 mar galamoro ewi kwan omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotije mage osara ka ipimo kod yuto mage, jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango ywak ni counties tiyo kod omenda makore lach e chulo osara kendo weyo omenda mapuot ne weche mag dongruok. Averagely, we are saying that the county governments played about an average of about 41.9 if we look at the 3 years. So what we are saying is that the counties have not managed to stay within the legal limit of 35%. E report mare, Nyakango oyango ni kuom counties 47 mapacho kae, counties 10 mokwongo tiyo kod atamalo 60 gi wiye
mar omenda mag e chulo jotich. 75% of all your money going to personnel emoluments leaves you with only 25% for the rest of the recurrent and the development. That's how bad the situation can go. County ma Kitui tiyo gi atamalo 75 mar budget mare e chulo osara kod mbalang' gino maweyo dongruok gi atamalo 35 kende. Counties mamoko gin Kisii, Garissa, Busia, Nyamira, West Pokot, Machakos, Embu, Nairobi kod Wajir. Report makamano lero ni omenda mag counties keto tenge e chwalo chenro mag dongruok osebedo kadok piny e kinde ma omenda mag chulo osara kod omenda mambalang' to osebedo ka idho malo higa ka higa. And we can see that the personnel emoluments have been growing by the year. In 2021, we spent 176, and that is, I said, in millions. And then we went to 190, and then to 195. So it's been growing. Hiko mar 2020 counties ne oketo tenge bilion 116.7 ne chenro mag dongruok ka osara kod omenda mambalang' to ne omi bilion 176.3. E budget mar 2021-2022 counties ne oketo tenge bilion 119 e weche mag osara e kinde ma chenro mag dongruok to ne ochwalne mana bilion 98.4. Turbin mar Nyakang'o bende omenyo tend counties mapod chulo jotich osara gi register machon kata manual payroll ataro mar chik gino manyayo weche mag mibadhi. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%. Almost 30% of their payroll was manual. It was outside the system. Let's also observe the fact that when we do manual payroll, then that is prone to abuse and therefore prone to wastage. Omiyo rieko mwang'ado sani en ni migepe duto temanie Kenya ka manegi choko mar pesa kawuono koro nengo megi target mondo giting revenue margi malo. Ka gitingo revenue margi malo to percentage mar 35 ewi 100 dhi yudore ka onge ng'ama riembie tich to kendo kata medji to pod percentage no dhi bede. Omiyo mana recommendation mwadwaro ni wa propose ka mondo wagodo kaka resolution. Moko kuom counties mapod tiyo gi register machon e chulo jotich magi osara gin Homa Bay, Laikipia, Siaya, Marsabit, Nairobi, Bomet, Garissa kod Samburu. Galamoro makamano madhi nyime karomo mar Bomas of Kenya idhi loro chieng' tich adek kod jatend piny William Ruto. Jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o oywago omenda makore lach ma sirikal mag counties tiyogo e chulo omenda mambalang'. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Ne korom jonga pod odhi nyime gi weche manyien okinyi ma kawuono. Komiti mano mar od bura marango weche mag tudruok gi pinje maoko odagi podho Charles Githinji Keiru kaka jambetre mar Kenya e piny DRC. Kamiti no motel ne gi jaod bura Nelson Koech opodho ji mamoko 25 manyocha ochwal nyingegi gi jatend piny Kenya William Ruto ne lemo mag mbetre. Kata kamano Githinji owe oko bang' yangore ni onge kod lony moromo miye lemono. Kamiti no ochwalo report ne od bura mondo koro obiogo e mbaka kapok ochwale ne jatend piny. What your understanding of the GDP is, the growth for the current population and the escalation of the population of that country. Purniang mawuok e alwora ma Nyanza, imbo mar Kenya kod hoho mar Okak koro mako bura e doho mar geng'o piny owacho kik om sukari kawuok e pinje maoko.
kokalo kuom okil kamaloka margi Edgar Jeji. Gidwaro ni doho owit oko oboke manogol kod jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u madwaro ni Kenya onyiew tan 250 mar sukari kowuok e pinje maoko. Ginyiso doho ni piny Kenya kokalo kuom kembe rego sukari ni kod sukari moromo kendo onge okang' mar golo sukari kowuok e pinje maoko ka bende giwacho ni biro bedo ka thiro yuto mano mar jopur nianga ma pacho kae. I've been instructed by the Kenya Sugar Farmers Association to come to court on their behalf to quash some of the decisions which have been made by the Cabinet Secretary for Treasury and National Planning and the Cabinet Secretary for Agriculture, which decision was made irregularly and without consultation of the relevant stakeholders. Hata ingawa uchumi inasemekana inatengenezwa, haiwezi tengenezwa kupitia wakulima kufinya. Alafu allow cartels wa few individuals wakuja wa benefit. Ikiwa hii kesi ambayo tumefile haitaenda through, then the position millers wajue ni kwamba hatutasukuma miwa hata moja katika kampuni zao. Kama ni waoga watuambie. Ni waoga they don't want to lead us, au kama wanajali tumbo yao peke yao watuambie iko namna gani. Jopur nyoche chulo siling 6,000 gi 50. Be nyocha duok nyaka siling 5,000 gi 100. Kendo nyocha ako duoke nyaka siling 5,000 gi 100. Kumano duoro manyo gengo nyen gazetment ma sirkal ni utimo mar kelo sukari moa oko. Eni samora mora ma sukari ma oko kel to nengo mag niang nengo mag skach wagore piny kendo nengo niang dok piny. Wan kod sukari maromo tan 200,000 mane stores mag kambe wagi monego usi mondo chul jopur. To kama oko cho biro to onge kaka kinyi biro chul jopur. Kopogore gi mano, director machon mar Karahembko mar Historia kata National Museums of Kenya, Mzalendo Kibunja, kod achije mamoko adek owe thuolo kod rambun mar siling milion 5 ng'ato ka ng'ato. Kano winjo burano, jang'ad bura Victor Wakumile onyiso achijegi mar mondo mi kik donjre kod joneno kendo chiw obok gi mag wuoth ne doho. Ji ang'wen ma itudo gi ketho mar tiyo aritha kod omenda mag piny owacho mani chulogo osara kod ketho mago mag apis tiyo marach gi apisi e kind mamoko. Burani ibiro bed ka iwinjo kendo tarik 2 mar dwe mar 6 higani. Jakom mar riwruok makedo ne ratich jotich mano kotu Francis Atwoli okwedo weche milome manyogol gi jatatije mar duol marango chenro mag kembe chuk dare pachoka Fazil Mohamed manonyiso kembego ni kik ng'ad askeche omenda ma icholo ne agulu mar kotu. Atwoli wacho ni kotu osebedo ka kedo ne ratich chuk dare kendo ok owinjore wach ni riwruogno ok osebedo ka konyo jotije mag kembe chuk dare. Somebody called Fazul to us is a non-entity. He has never held any responsible position either in employers organization, the Federation of Kenya Employers Organization, or authoritative position in the government for that matter. With all these reports out of him, these reports, if you sum up with these reports, one from Ethics and Anti-Corruption Commission, which are live. He has 5 cases with the Ethics and Anti-Corruption Commission. The government is not going to take action against this boy. We are going to institute private prosecution for impersonating, because he's trying to impersonate as if he can. Nyakoro mgajuange kanyo bende makelo waigiko mano mar weche manyien okinyi makawuono aneno ka dakika osekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Moko kuomu bende aneno ka luwo chenro makama achiel kachiel e mbui magwa. Karawe mbui mar Facebook Jackson Mbuya iwacho neno chenro achiel kachiel kintiere Nyamasaria e county mano ma Kisumo. David Ochola iwacho ni Ramogi TV ler intiere Nairobi CBD. Charles Oduor iwacho ni wuok Bondo iwacho ni piny ochiew maber. Jekonia Oyugi aneno ote mar kintiere Mbakasi. Nancy Jane iwacho ni all the way from Awelo Estate Siaya Kababa ineno Ramogi TV e yo makare. Meduru mana oro ote nyakoro mgajuang wabiro bedo kwa kauge kwa dhi nyime gi chenro marwa mabende biro bedo ka Musa Beach mar Onyango. Gisani wakao yo matin aneno ka Joyce Oduor sekre makare mar kelo ni nonro mar gazet kik dhi mabor.
Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa. Ushinde. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande, kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kich berne nang'o oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Kik bai winj mit mar thum kendo imiel radar. Gisemo na wendo simaringo weya
kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Owada jok sahinago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Beautiful. Dogi. Dogi maro mena no. Mokwongo be chunya ok dwari. Sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' chieng' tich adek en Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet matayo kinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wantiere kae kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Sharon Ong'ao osekelo ni weche manyien kora dwaro mar mondo mi walidha kode gazet mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori angidhi nyiew ibed pinya isome yo makare. Sharon e kin gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard inyalo wacho ni mane maponono nyalo mako wang' jopiny ahinya odiochieng' makawuono. Manyalo mako wang' jopiny Joyce nikech gazede ma kawuono aneno ka thor weche omi pek mopogore opogore. Aparo ni ng'anyo mar lakteche ok en gini mawendo kuom jopiny nikech odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma kamano donjo odiochienge mano mar 23. Aparo ni gima nyalo mako wang' jopiny ahinya en thor wach ma bende ochiwe The Standard kaluwore kod chudo mano mar omenda mano mar school fee kokadho e mbui mar eCitizen nikech wange ni skunde nego bed ni iyawo e kind thuolo mar juma achiel mabiro. Aparo ni ma ema nyalo bedo ni nyalo mako wang' japinya nikech bende aneno ka gazet mar The Standard piny kanyo bende gimenyo ng'anyo mano mar lakteche. Kata kamano dono chak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono to mana kaka isewacho ng'anyo mar lakteche odiochieng' makawuono donjo odiochieng' mar 35. Ka wang'iyo gino ma gimiyo pek okinyi makawuono Sharon ndika ni ping pong on death spike. Kaluwore ni ng'anyo mar lakteche nyaka sani koro osemiyo thoth jopiny iwacho kae ni miche gi miche mag jopiny nyaka sani koro wito ngimagi, moko kuomgi wito ngimagi ka gintiere udi, moko kuomgi e ute thieth mago mag ji giwegi kaachiel kod ute thieth kata dispensaries mayudore e kor gwenge. Kaluwore ni ka gidhi kuro gibedo kuom thuolo malach, onge daktar moro amora maponono rangogi, gino makoro nyaka sani koro kelo achiedh nade mathoth ahinya ne jopiny. Bende aneno ka riwruok mar duol mar governors nogolo duongi odiochieng'
nyoro kotudore kod ng'anyo makamano. Sharon. Just wach makama en wach moro malit. To kineno ka Daily Nation ondiko ni ping pong chal ka tugo moro mag piki ponki nikech koro en ng'ani seyo ng'ani nikech ng'anyo mar lakteche gi sani nitiere kinde piny owacho ma pachoka nitiere e kind county government mago sirikande mago mag gwenge ma pachoka kanyakla kod iwacho ni kanyakla kod lakteche gin giwegi. Koro lakteche osewacho ni gin gibiro bedo ka gidhi nyime gi ng'anyo nyaka winj ywak margi. Kan winjo riwruok mar governors kotelnegi kanyo kod Anne Waiguru mano governor e county ma Kirinyaga duche manyoro ne giwacho ni counties bende onge kod omenda maka ponono ni nyalo kadho ogirimiti mano CBA mar higa mar 2017 biro bedo ka keto counties kamarach. Susan Nakumicha ni winjo kod amna kanye weche manyien maben wakilo kinyi makawuono nowacho ni piny owacho ng'iyo chal mano mar lakteche ka bende wacho ni e kind thuolo mar ndalo adek mabiro wach lakteche ibro bed ka ing'eyo. Ting'eni ma ok miwa kata mna mijingo kaka jopiny nikech piny owacho nogono bende wacho ni gionge kod omenda. To mana kaka isewacho riwruok mar governors bende nyaka sani wacho ni kaponono ni gikete tim mana kaka nokondik kanyo ni ponono ka gikete tim mano winjruok mane lakteche okete koggi mane higa mar 2017 to giwacho ni mano biro bedo ka rocho chenro mar chulo jotije mag county osara. Nyaka sani koro jakom mano maduol mar governors Anne Waiguru wacho ni ponono kokete tim CBA makamano bro chulo mar mondo mi omed counties omenda kaluni wang'eyo ni sekta mar thieth nitiere buo counties ma pacho kae kata kamano wang'eyo ni magi duto timore to japiny ma kawaida ema inyore kaluni ni kidhi od thieth ok inyal yudo service mora mora. Tinino kata placard malaktar moro tingo kanyo giwacho kae ni haki kwa daktari Mkenya lipa kama CAS lipa kama deni matinde ni CASS ichulo makare gowi bende wang'e ni piny Kenya chulo kinde ka kinde kata kamano nyaka sani koro ginto giwacho ni ginto jwange to kwa ng'iyo kuom wacha diera sirikal yande odagi nok nyal chul lakteche ma interns omenda maderom 206,000 mane gidwaro giwacho ni interns inyalo mana 70,000 kende mano dwe ka dwe. Mane miya penjora ni komigi 70,000 dwe ka dwe wang'e ni nitiere osuru mopogore ming'ado kango chope giko odiochieng'. Laktar makamano bro dok ot gang'o kata kigoyo kwan mari ponono ok nyal bedo ni donjo e yo makare mane momiyo lakteche koro oramo ni nyaka ng'anya madwaro marwa winj e yo makare. Tang'ni wach mar duoko osara mago mag interns mago lakteche mapuonjore ang'eni lakteche ok bi yie to kata kamano we warita ni sirikal wang' ni biro bedo kata mang'o nikech ineno kata mana ng'anyo mag lakteche king'iyo kata mana placards ma bende lakteche ting'o gin ga gi ote mopogore naneno moro e gazet mano ma The Standard indiko ni it's the poor patients suffering and dying. The rich got medical covers, pay doctors, post interns. Then wach moro malet ndike changini kwa dhi nyime gi nonro mar gazet wadhi neno kaka jotuo tho e mieche mopogore wabiro bedo kwa neno kaka kuonde mikane ringre kata mana mortuaries mantiere gwenge mapachoka kaka opong' gi ringre mago mag jotuo ma bende oselalo ngimagi. Wach moro malit ahinya. Wach makamano no komipe kit gazet mar 4 abich kaachiel kod mar 6 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Adwa no dhi it gazet mar 4 mana kaka isewacho ni en sigana moro malit ahinya kanya kasani koro no ka it gazet mar 4 kanyo Sharon omen sigana mano mar rawera moro matin jahigni 24 sani koro wito ngimane kalure ni ok ne nyal konye e yo mapiyo e kinde mano chopo hospital kacha ka entiere kod rem ka otuo kalure kod ng'anyo makamae manyaka sani koro donje odiochieng' mar 35 to winjruok pok ochopo pod en piki ponki kalure ni ng'ani seyo ng'ani to japiny to ema inyore. En wach moro malit sigana makama omenye ite mano mar 4 gi mar 5 nitiere rawera ma bende kaka isewacho nyinge Maxwell Maronda jahiga 24 nen gi achiedh nade e remo mare koro ng'eyo ni remo nigi ang'o ing'eni samoro bende nitie infections e remo mano mar mondo yang mar mondo bi thiedhe e yo makare osebedo kom odhi e subtende to kata kamano wang'eni lakteche kaka osebedo ka ng'anyo osebedo ka yudo thieth makare wachre ni ka no dhi e subtal mano mar Mama Lucy kama bende no dhi yudo thieth no nyise ni odeko. Koro Maronda en achiel kuom jo Kenya ma bende osewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo mago mag lakteche. Magi gin moko kuom tuoche ma bende dino geng dina bende lakteche ok ng'any. En wach moro malit ahinya. Gima dhiera ahinya Sharon kwa ng'iyo kata wach ma bende no wach kae kod nyamin gi mano nyamin mosenindo mano Maxwell Maronda. Nyaka sani koro wacho kae ni owadgi iwacho ni owadgi ne ochiew
mano tok nindo kuom seche 6 to oyudo ni kitanda mano ninde ne ntiere kod remo mathoth ahinya. Gino makoro dhiero gi en ni ang'o momiyo mae ne timore, to liekore alieka ni ne lake e marame. Tiwacho kanyo ni tarik 28 mano dwe mar 1 mano mahiga ni ema Maronda nochako bede kod lak maremo. En gino malit ahinya made bed ni lakteche nitiere ute thieth. Ponono dino fwenye ni en lak mare madiera kose ponono nitiere malingling moro malakteche mane nyalo fwenyo ni ponono tuoyo jago makoro wito ngimane ni en gino malit ahinya. Ang'eni wach makamae kata kinde mang'eny lakteche wacho ni gin bende ok ber negi ka gineno ka jotuo sandore ka jotuo tho. Kalore ni gin iwacho ga ni laktare Nyasaye mar ariyo gin bende gikonyo e reso ngima dhano ahinya nyaka dhano tuo. Kata kamano giywak ayuaka ni sirikal onego bed ni chopo dwaro margi. Piny kanyo be naneno ka omeny kanyo gino mabende jakom duol mar governors nowacho odiochieng' manyoro ka bende nyaka sani koro owacho ka ni governors Medic's demands will affect county functions if executed. Wanno kanyo odiochieng' manyoro ne gintiere kod romo margi mabende ne giluongo odiochieng' manyoro mar mondo mi gitwagi kotudore kod achiedh nade mopogore opogore manyaka sani koro okwako sekta mar thieth e pacho kae. Mano bende nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo kanyo mar mondo mi ging'iane gino makoro governors ywak. Kalore ni sekta mar thieth nitiere bwo governors gin bende nyaka koro gigol duond gi kotudore kod mano. Sharon. En wach moro malit nikech ka iwinjo kata mana gini yore mabende jakom mar riwruok mar governors Anne Waiguru wacho ni koro counties bende biro bedo kod pek ponono no girimiti mago ma bende lakteche ywago mano girimiti margi mar higa mar 2017 ponono ni biro bedo ka ikadho counties bende biro bedo gi pek nikech giwacho ni gisani counties bende nigi pek kata mne yor chudo mag osara ni neno report kanyo mabende nochiw mabende wacho kaka omenda mathoth dhi ne chudo mag osara kopogre kod dongruok e counties mabende koro ko wacho ni ogirimiti makamako kadhi bende biro kelo pek ni counties mapachoka nikech kuom ranyisi naneno ka giwacho ni nitiere lakteche mathoth mabende tiyo ne counties wacho ni nitiere lakteche 4398 gi nurses maromo 31,923 mabende tiyo ne counties odiochieng' makawuono. Koro en wach moro ma en mana ywaruok koni kod kocha. Akeni ratili biro yienga koro kanga. Koso koro warit kinde thuolo mar ndalo 3 mar mondo mi wawinj ne Susan Nakumicha jatend migomo chung' weche mag thieth singo mabende nochiwo odiochieng' manyoro ka bende biro bed ka ichopi. Ma odiochieng' makawuono odiochieng' mokwongo koro dong' odiochienge 2 mar mondo mi ponono ane ka gibiro bedo ka gichopo dwaro mag lakteche. It gazet mar 6 mano mar gazet ne Daily Nation kalure kod ng'anyo mar lakteche manyaka sani koro dhi nyime mana kose wacho ni jopiny ema inyore jopiny ema wito ngimagi kaloni ka gidhi ute thieth tok giyude thieth mapiyo gino mamiyo moko kuom gi tho. Nyaka sani koro nitiere ringre mathoth ahinya mantiere kuonde kano ringre jomotho manyaka sani wacho ni nitiere kanyo kalure koda mano ng'anyo mar lakteche manyaka sani koro dhi nyime. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere lakteche maponono ok otudore kod riwruok mag lakteche mano mar KMPDU gine magisebedo ka gitiyo kata kamano ang'e ni kwan gi tin gino ma ok nyal romo e thiedho jotuo duto ma nitiere kod tuoche mopogore opogore pacho kae. Sharon. Ing'e jatend migomo chung' weche mag arita Kithure Kindiki bende nosengo no biro bedo kotimo kata mana koketo arita mago mag health workers mabende kosebedo ka ng'anyo kata kamano ineno ka koro wach makamano bende kod nikech mana lakteche mantiere gi orak maonge bwo duola mora mora kata mana riwruok mora mora gine masani gi thieth e osiptende to kineno kwan gi this ki compare kata mana kipimo gi kwan mag jogweko ma bende yudo thieth e osiptende mopogore opogore nanno ka sigana ma bende nation ondiko na gigo durbin mago osiptende mopogore opogore ma bende nitiere kod mortuaries mago kar kano ringre mag jogweko motho giwacho ni kar kano ringre mag jogweko motho bende sani bende opong' gi jogweko ma bende osewito ngimagi. En wach moro ma bende ang'eni pod waluwo machiegni nyaka Ramogi Ajwang' kata mana gwenge magwa makaluo ute mag thieth mag piny owacho wanene kaka nyalo bet. Nitiere report moro ma bende jafwambo mar kaunti ma Kisii bende notimo. E kinde ma bende ute thieth mag piny owacho onge kod oganda nikech onge lakteche. Ute thieth mago mag ji giwegi private hospitals bende masani koro chal public hospitals nikech kanyo samoro onge gi okumba mar thieth mano insurance idhi kanyo gi omenda ma samoro isechango to bende kidhi kacha
yudo ka kwan jotuo bende thoth. Koro en nur e sekta mano mar thieth e pacho ka. To ute thieth mag ji giwegi bende nyaka sani wachore ni kaluwore kod dhugruok mag ji makoro opong'o ute thieth ma kamago. Moko kuomgi mana ki report mabende iwacho ni jafwambo marwa notimonwa no. Iwacho ni nitiere jotuo ma nitiere kanyo to moko kuomgi chuno mar mondo mi onindi nyaka e corridors mago osuptal ma kamano kaluwore ni onge kata kitanda ma jatuo nyalo ninde. Kata kamano osuptal ma kamano nowacho ni gichiwo geno ne jopiny ni ponono kituo inyalo chopo kacha tibed mana kod horuok ibiro thiedhi kata kokiyudo kitanda kawuono ponono odiochieng' ma kinya ng'ato biro bedo nosechango biro bedo discharge ibiro bedo kiyudo kitanda. Kata kamano weche mag ng'anyo mag lakteche en wach mokwako Kenya mangima manyaka sani onego bed ni ing'iye sirikal onego bed ni kete maino mar mondo mi ochung ng'anyo makamano. Ndalo 35 ka onge services mag thieth en gino malet ahinya. Tang'eni kwan mwamenyo mosenya kuom kan ng'adi kaneno ka nitiere wach moro mabendo mipek e ite mar auchiel iwacho ni nitiere hospital mabendo wang'e Kisumu mong'ere kaka Russia jomoko luonge ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral. Nitiere achiel kuom jothieth kanyo mabende nodadhoge mabende wacho ni nitiere medruok mag jotuo mosebedo kalalo ngimagi. Ka bende owacho ni hospital mano mar Jaramogi Oginga Odinga bende nochungo kata mna bero mag mine mabende osebedo mapek mano mong'ere kaka cesarean section. Kalore biro kelo tho mar mine kaachiel kod nyithindo matindo kaluwore ni ng'ama miyo ponono kosechopo samo nego bed ni inyuola to ponono kokiyudo kony mapiyo mano bende mamiyo joma mine moko yudo kata tuo mar fistula en gino malit ahinya. Kata terminal illnesses doneno ka bende gisechungo kata mna thiedho tuoche matama kaka kansa kaachiel kod tuoche mamoko kaluwore ni onge specialists kata lakteche mantiere kod lony manyalo konyo timo kata thiedho tuoche makamano. Sirikal onego bed ni keto maino margi eneno kaka ginyalo chopo winjruok makare kod lakteche mar mondo mi lakteche odoge tich jopinya owe chandore nikech wang'eni jogo mantiere e sirikal ng'enygi nitiere kod okumba mar thieth adiera gidhi ute thieth mag ji giwegi moko kuomgi bende katuo die pinje maoko japiny mok dwa kony mantiere pacho kae makoro kale achiedh nade mathoth. Kata kamano kwa keto tenge weche motudore kod ng'anyo mag lakteche Sharon adona dhi it gazet mano mar 8 mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro jagoro mar kotu mano Francis Atwoli ogolo duonde ka koro wacho kae ni I'll never be under siege. Atwoli comes out fighting. Wang'eni nyaka sani Atwoli osebed kiseye kotudore kod weche mopogore no kosebedo kong'iyo maslai mago mag chuk dare pacho kae. Nyaka sani koro waneno ka mano jatenda riwruok mochung' ne chuk dar mano Private Security Regulatory Authority mano Fazul nyaka sani koro en bende osebedo kowuok oko motegno mar mondo mi okedne ratiro mago mag chuk dare pacho kae. Maduong' mogik en mano mar medo gi osara mar mondo mi giyud 30,000 mano dwe ka dwe. Ing'eni seyo mabende Fazul mabende otelo ne duol mar PSRA mano duol mano kata mana riwruok mochung' ne chuk dar mag ji giwegi pacho ka. Ne giwacho ni kinde ka kinde gisebedo ka gigolo omenda ne riwruok mar kotu to kata mano ratiro mag jotije magi ok osebed ka ing'iyo makare. Makoro ne giwacho ni gibiro bedo ka gichungo dwaro mano mar chiwo omenda mabende gisebedo ka gichiwo ne riwruok mano mar kotu. Odiochieng' manyoro jatend riwruok mar kotu Francis Atwoli nowuok oko mano bang'a naneno ka achiel kuom gazedo okinyi makawuono thor wach margi mabende gimiyo pek. Ne giwacho ni Atwoli is under siege ka bende giwacho ni Atwoli tich samoro osebedo ka bembo nikech Atwoli nogo ni seyo kaluwore koda ratiro mag jotije. En bende iseye kuom bedo e riwruok mar kotu kuom thuolo malach ma hike mano mar 23 ka bende nitiere paro moro mar chik ma bende nosechwala mano mar geng'o kaka kotu kaka inyalo bed ka itiyo kod mana term limits mag kotu. Odiochieng' manyoro ni winjo kanyo wacho ni onge kama tek kendo nosewo Fazul ka bende en bende odonjo ne gi weche mamoko mago maluoro weche mago mag sombe e kind mamoko. Kotudore kod mano machinglo mantiere it gazet mar 17 mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono machinglo makamano bende wanyalo wacho ni mana nyaka sani koro menyo achiedh nade makoro oluoro jagoro mar kotu mano Francis Atwoli. Kwanyalo mana yudo machinglo makamano ka ng'iyo nitiere wanyalo wacho ni en yien moro to yien makamano nitiere kod le mopogore manitiere piny kanyo to kwa ng'iyo wanyalo wacho ni en Akena aluonge ni en gino machalo ni okete kanyo kaka billboard moro matin. Nyaka sani koro okete kanyo ni Kotu Gardens no term limits. Atwoli bende ponono koro ramo ni onge term limit ka kotu nyaka dhi mbele nikech picha maneno kanyo kata sura mantiere yien kanyo ochalo na mare. Ingini yien makama chal na yiende moko majaneno yo gwenge makadhoad nam chumbi. Hakeni luongo giga ni mahugani. Hakeni seneno yie kosilongo ni baobab. Seneno yiende mag mabuyo.
kumigole mabui mabende samoro ji janyodho ka. Gin ga yiende moko ma nigi siro moro, yani en yien mosedongo mok nyal kata mana pudho. Koro ok nyal tonge to kata mana pudhe bende tek nikech en gi roots ma bende osedonjo modonjo e lowo. Mana paro ni ranyisi mano mar machinglo makama, mano kanyisi kaka riwruok mar KOTU kaka osebede kitelo negi koda atuli kuom thuolo mar higni 23 kano chwal bill kata mana paro mano mar keto term limits. En wach ma bende nokwedo. Emineno ka en le osebedo ka tongo yien no tineno kalo le matur yien to ochung ok ondek ni kata angeni higa ni gintiere gi yiero Joyce kendi kaka bende koro jokanyo ngene jokanyo mag KOTU bende ma jotije go bende ma yiero luongo na Atuoli. Koro wanyalo bedo ni wase Atuoli to samoro bende wase jotije wang'en na kapo nono ni higa ni bro yiere kendo mar mondo miota duol kata na riwruok mar KOTU e hike mano mar 24. Adonwa tiko da it gazet mogika mano mar gazet ni Daily Nation nyakora moge jong bende nyalo neno machinglo makamano embeno nyalo ngiswa ni ento korka kore machinglo makamano onyalo interpret yo machalo nade. It gazet mogika mar gazet Daily Nation okinyi makawuono nitiere apise mago miwacho kanyo ni gin Bunge Towers offices manyaka sani koro jod bura oramo ni ok gibi bedo ka gidhi apise makamago ka giwacho no apise makamago giwacho ni apise makamago tindo to bende yamo kata muya makalo e iye ok maber gino milong kanyo kod dongere ni poorly ventilated ka bende giwacho ni gionge ler mano mawuok oko mano mar chieng kata mar odiochieng mawuok oko madonje apise go ka bende giwacho ni lifts madhi apise go bende koro dhi mos ahinya gino momiyo nyaka sani koro gidwa dhi e apise makamago kata kamano wang'eni nitiere omenda mano maderom $3 billion mapono noti godo e gera apise makamago. Sharon, ingene apise mago mong'ere kaka Bunge Towers kintiere bura Nairobi kato intiere alwora mano mar bunge kata mana od bura maduong' ma pacho ka nyalo neno apise makamagi. Joyce intiere kinde ma bende Brenda Wanga notimo sigana mano mar Bunge Towers kaka iye chal oko to ber iwacho ni don't judge a book by its what? Its cover. Cover to ber ndi ineno ko kanyo en gimoro maber lakini iye en rooms kata mna mapoko tieki. Nanno kana wach ni juma mokalo na negbe ni jod bura na donjo jatend piny Kenya ni geno ni bende duene bro bedo ka yaw Bunge Towers. Pisas jod bura wacho nango ofise makamago tindo akene ofise makamago gidwa kete ang'o nikech kini jaod bura dong nego bedni itiyo ne itiyo e constituency kata mna kar chung' od bura mari kiswacho ni office tin poorly ventilated giwacho ni onge ler makare ma bende donjo e apise makamago. Lifts bende giwacho ni are too slow nikech apise makamano bende nigi bor nyakora mgejwang. Koro en mana seyo makoni kod kocha chieng' tich ariyo mar juma mokalo speaker mar od bura maduong' mano mar National Assembly Moses Wetangula ne olando ni jod bura maromo 42 biro bedo ka donjo e apise makamago e okang' mokwongo gidonjo in phases. Temneno ka jod bura go bende osesayo ni luasi mar tich kanyo ok ber. Koro warito to par ni omenda ma bende tigodo e gero Bunge Towers bende en omenda modhuro nikech en omenda mosebedo kata mana ka medre kinde thuolo mosekalo. To mana en pes jopiny matinde ni ponono odno kaka nogere no to jod buro dagi mar mondo mi kik donje iye kacha mano bro bedo mana wastage kalo no bobeda beda ni en ot mochung' kanyo to onge gimoro amora mitimo e iye bathe kanyo bende neno kaka mitima no mar jaila kod chieng' manyoro no romo ka nyaka sani koro giwacho ni report on NADCO bills out next week bende wacho ni mago keto lokruoge mopogore opogore ka duola ma tayo yiere pacho kae IEBC e gino mabendi bro bed ka ikete maino bro bed ka iketo e ong'ala manyime mano kotudore kod gigo mopogore opogore ma bende report mar NADCO no mule pacho ka wach makamano nyakora moge jong bende nyalo somo it gazet mogik mano mar gazeta ma Daily Nation. Adonwa mul gazet mar The Standard mana mapiyo piyo Sharon kapok watieko nonro mar gazet. It gazet mokwongo mano mar The Standard bende omeny weche mopogore opogore mamoko kuomgi okwamulo e gazeta mar Daily Nation okinyi makawuono. Maduong' mogika mano magazet mar The Standard omenyo odiochieng' makawuono en gino momiyo jod bura ma pacho kae nyaka sani koro gikwedo chudo mar omenda mar somo kata school fees kokalo e eCitizen. Nyaka sani koro giwacho ni mano ponono biro bedo ka thiro chenro mar jonyuol moko makine mang'eny osebedo ka chulo fees kokale commodities kata gik mopogore opogore ma gintiere godo obedo oduma obedo ganda obed kata yien mano mar chweko gino ma nyaka sani koro gikwedo matamra gi nono. To bende wang'eyo ni nyaka
sani koro kaluore koda paro makamano nyaka sani koro iwacho kae wach makamano no komi peke it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation Bitok to korka kor wacho ni chenro makamano biro bedo ka chwalo pesa makama kosechul gi it Citizen to pesa makamago biro bedo ka dhi direct e accounts mago mag skunde mapacho ka gino manyaka sani ok wanyal wacho ka en adiera kata oyo kata kamano od bura kosekwede to nego bed ni iluwo chik ma od bura golo. Okang' makamano neno bang' kamiti mano mar od bura maduong' mapacho ka mochung' ne weche mag somo nodadho Julius Bitok ma bende en jagoro mongirore e bwo migawo mano mochung' ne immigration kanyakla kod citizenship services ni dawra mana ng'ene mbui mar e-citizen ne kochak chule omenda mano mar school fee chal mar wach makamano biro bedo yo machal nade nikech moko kuom ywak ma bende jod bura mantiere kamiti mochung' ne weche mag somo e pacho ka na penjo Bitok ne ginyise ni to jonyuol ma bende samoro osebedo katero kata oganda osebedo katero kata mna yien jamni school gin ka gitero omenda makamano mar mondo mi obed kaka school fee biro bedo e yo machal nade ginyiso Bitok mar mondo mi ochung' chenro makamano e kinde ma bende skunde bende ochiegni yaw mar mondo mi grey areas one kaka chenro makama oket ler ahinya mago mag chulo school fee e wi mbui mano mar e-citizen kapok gichako tiyo kode yo makare. Kata kamano Bitok to wacho ni pesa makamano ok bibedo ka dong e aguch omenda mano mar migawo mochung' ne omenda e pacho kae kata aguch omenda mano mar e-citizen wacho ni nyaka sani system makamano gintiere kod system mano miluongo ni T+ system ma bende biro miyo ni biro keta no omenda no okalo mane migawo mar omenda kosekawe kale i migawo mar omenda kanyo to koro dhi e account mano mar school maponono janyuol oyiero ni mae school ma nyathina some makoro adwano no achule fee kata kamano wach makama onego bed ni nono e yo makare nyasharo nikech wang'eyo ni sirikal bende kinde mokalo chien osebedo ka deko chwalo omenda ne skunde gino mosebedo ka thiro chenro mag somo e skunde mopogore opogore pacho kae kapo nono ni system makama ok otiyo yo makare to skunde mabiro bedo ka hinyore biro chuno jopuonje madongo mar mondo mi oriemba nyithindo e skul to gino bende en gino ma osewachno konego bed ni timore ok ber mar mondo mi oriem nyithindo kowuok e skul omiyo nego bed ni inone e yo makare bende neno ka gazet ni mar The Standard bende omenyo wach mano mar Kibunja ma bende nyaka sani kori wacho ka ni Kibunjia kaachiel kod joma moko 4 ma bende ne ochung' ne kar hemko mar historia ma pacho kae kata National Museum nyaka sani koro itudo gi koda mibadhi ma wacho kanyo ni and 4 others charged over 441 million museum ghost pays mano omenda makore lach ahinya nyaka sani koro odonjne gi Sharon mano ni segi kod tiyo rietha gi omenda mago mag piny owacho bana kaka isewacho National Museum sembko mano mar piny owacho mapachoka nano kak bende no omigi kum kanyo jang'ad bura ma bende nawinjo bura no mano Victor Kumile bende no nyisa chijego mar mondo mi kik donjre kod joneno kendo gichiwo bok margi mago mag wuoth bura makamano Joyce naneno ka ibro bed ka iwinjo chieng' tarik 2 mano mar dwe mar 6 mar higane omenda makamano bende wacho ni kar hemko mano mar historia mapacho kae nolala mane kind higa mar 2016 nyaka higa mar 2022 kama Mzalendo Kibunjia emane koro otelone mano National Museums of Kenya kaka Director General wach makamano bende podwa medo luonu achiel kachiel no wegi thuolo gi rambuna nikech naneno ko wegi thuolo gi rambun mar siling million 5 ng'ato ka ng'ato mago ji adek ma bende no yudo kod ketho makamano winja na kabura makamano biro bedo kabe wach machielo ma bende dagom mar mondo mi wang'iane mana mapiyo piyo kapok watiek wang'eni tuke mago mag skunde mag primary kaachiel kod mago mag secondary kaachiel kod mago mag university mago mag drama festivals osebedo ka timore pacho kae gikone nitiere jogo manolocho e National Drama Festivals moko kuom gibiro bedo ka dhi perform achiel kachiel ne jatend piny Kenya William Ruto. It gazet mar 3 kanyo Sharon king'iyo ang'eni gazet ni mar The Standard omenyo moko kuom skunde ma bende koro norieny e National Drama Festivals ma bende oserumo ayanga e pacho kae Sharon. Ing'eni bang' skunde kata mana bang' nationals koserumo ga koro joloch dhiga perform ne jatend piny no ka gidhi perform ne jatend piny Kenya chop kanyo odiochieng' makiny kata kamano anno ko oketi listi mago mag skunde mopogore opogore chakre primary skunde mag secondary kanyakla kod TVETs mopogore opogore ma bende noyudo joloch kang'iyo gwenge magwa mag Nyanza school primary mano ma Migosi anno ken achiel kuom joloch e sector kata mana category mano mar primary schools Migosi primary mantiere county ma Kisumu nanno koloyo gi cultural creative dance
Ang'ene na gwenge mago mag Nyanza bende e tuke mago mag high school kata mana skunde mago mag secondary. Dakane Nyanza kanyo skunde mag secondary. Skunde mag secondary onge Nyanza mora kanyo. Kata kamano kwa ng'iyo kata TVETs bende waneno ka gintiere mopogore play kanyo wantiere kod Nyeri National Polytechnic, Kiambu, Eldoret Kenya Institute of Mass Communication, Wote, Kiambu, Kenya Institute of Mass Communication kendo kachiel kod Nyeri. Kata kamano nyalo mana chwalo puoch kachiel kod paka ne jogo duto mabende ne opiema mago Kenya National Drama and Film Festivals mabende notimore gwengego mag Eastern. Puoch gi pak kalore ni en gino matek ahinya. Nitiere jopuonje moko mabende nondiko tuke makamago. Wanyalo wacho ni mago ng'isa were kachiel kod talanta ma nyithindo nitiere gode pacho kae kachiel kod jopuonje nitiere e pacho kae. Ite mar 11 be naneno ka nyaka sani koro jod bura ne kwedo kata othicho oko jal mabende ne oyier mar mondo mi obed jambetre mano mar piny Kenya e pinyno mar DRC. Nokwede kaloni ne wacho ni onge kod lony mar ariera mar bedo jambetre manyalo chung' ne piny Kenya e pinyno mar DRC. Kwatieko Sharon. Ji 27 jatend piny Kenya nowalo mano ne mbetre mar pinje mopogore mbetre kata mana jambetre mar piny Kenya ne pinje mopogore kata kamano aneno ka gipuodho ji 26 kendo kamiti makamano nochwalo nyinge makamano ne od bura mano mar National Assembly motelo ne puodho gi bang'e gibiro bedo ka gitero ne jatend piny Kenya. Kata kamano Charles Githinji Kiiru mabende no yier kaka jambetre mar piny Kenya na piny DRC hento nanno ka koro omiye block onyise ni jod buro ko yie godo nikech okong mondi sombe iwacho ni ochopo kanye klas 12 en ginore mabende osetime kit ngima nen mano hala wachre ni entiere kanyo gi stesend logo mo koro bedo jambetre gi stesend logo mo gi lony makare kata kamano nokoyo jod bura mar mondo miye thuolo samoro nyalo somo weche mag mbetre ge nanno ka giwacho ni e kinde mane dayo dhoge no chwalo boke mano mar KCSE kende kachiel kod driving license kende emano chwale nyim od bura gino mabende jod bura nowacho ni oyo okia kata meaning mano mar gross domestic product gino ma jod bura nowacho ni ng'ani nyalo njawa ponono wamiye lemo makama. Kano penje wach GDP en oduoko mana meke mago kotenre kod tong' mana mar Malawi gi DRC. Kata kamano anajacho ni kapok idhi kata mana mar mondo minono dhogi dong nyaka time kata mana nonro ibede kata mana gi wang'e teko gi dhok moro matek mano mar siro tich. Sani nitiere kata chat GPT ng'ato nyalo kata chat GPT ibede gi lony moro matin. Yawa ni bedo ambassador oting'ang'o kata mana questions to ask mar bedo jambetre ibede gi lony moro ma pono ni nyalo chiwa to dhia en onge ne no sayiera nikech koro jatend piny Kenya no sepuodhe koro jod bura ne na tik to koro no kuome omokerot wachni mogik Sharon kwatieko nonro mar gazet. Wachna mogik debed ni naneno tuke mago mag mituge pinje maoko dibed ni Arsenal naneno kotieno makawuono rom kanyo saa 4 gibiro bedo ka girakre kod Bayern Munich koro en tugo mabende arito neno otieno makawuono Joyce kaka Arsenal arito winjo duoko kiny weche mag tuke to en mana kalamo ok wanyalo wacho ni ng'ane biro locho kata kamano weche jalokre nyakwara moge jwangi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono gazet momori e kin mano mar The Standard kachiel kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibet piny some yo makare aka oyoyo madindo gi sani tok yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar opiny kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard
at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Bote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwenye wangu wacho ni Tude Record wa chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakra safaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pink motivo. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nekwana mwenye wangu kumotigo medindo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukuta. See you there. Una aventure ngobo Chris. Okwan mana jomohero goyo thum. Wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Rekodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod Jota Chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangweno Tieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok maideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai.
Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Beautiful. Dhogi mar omena no mokwongo be chunya ok dwari sikutaki. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakora mogia jwang machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Thuno wach madwa twake okinyi makawuono nyakora mogia jwang otudore kod osigo mar osara. Kalo ni nyaka sani nitiere romo mabende dhi nyime ka romo makamano rumo odiochieng' makawuono e kar romo maduong' mar Bomas of Kenya. Ka bende jaga budget mano mar sirikal Margaret Nyakango odiochieng' manyore kinde mabende ne nitiere romo makamano. Nyaka sani koro ywak ni counties atiyo kod omenda mathoth e chulo jotije mag osara kara keto wechego mag dongruok. Matiende ni nitiere omenda mathoth ahinya maponono piny Kenya choko to kar mondo mi oti kod omenda makamago e wechego mag dongruok to itiyo godo e chulo osara kaachiel kod omenda mabalanga. Ang'o momiyo mae timore to ponono lokruok onego bed ni iketo kanye mar mondo mi wej marwa wan kaka piny Kenya kik bed maduong' ahinya kopimo kod pesa maponono dhi ne wechego mag dongruok kaachiel kod chenro mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo okinyi makawuono nyakora mogia jwang' antiere kod welo ariyo, antiere kae kod Kevin Osido kaachiel kod Suba Churchill. Giduto gin jolony weche mag telo. Wadwa twak kodgi mar mondo mi wagone mbaka kata wabed kod twak mong'ith ni koth nochako goyo piny Kenya gi kanye. Ang'o momiyo kinde mang'eny waywak ni omenda ma itiyo godo e chulo osara ng'eny ahinya kipimo kod omenda madhi ne chenro mopogore opogore mag dongruok. Tang'o monego bed ni sirikal timo mar mondo mi ok duok piny omenda mitiyo godo e chulo osara. Yawre Kevin Osido ichiw nade okinyi makawuono? Achiw maber. Kendo en odiochieng' makare ma Nyasaye omiyowa. Machiegni twak. Erokamano. Suba Churchill oyawre ichiw nade okinyi makawuono? Achiw maber, erokamano ahinya kuom gwela e budho makawuono. Machiegni oro. Yes. Nyakora mogia jwang' in bende kaka pile ok waweyi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kawachako twak marwa okinyi makawuono adwani wawinja ne report mano losnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino mane luwo romo makamano achiel kachiel ka intiere kar romo mar Bomas of Kenya. We wawinja ne monde. E odiochieng' mar ariyo mar galamoro ewi kwan omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotije mage osara ka ipimo kod yuto mage, jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango ywak ni counties tiyo kod omenda makore lach e chulo osara kendo weyo omenda mapuot ne weche mag dongruok. Averagely, we are saying that the county governments played about an average of about 41.9 if we look at the 3 years. So what we are saying is that the counties have not managed to stay within the legal limit of 35%. E report mare, Nyakango oyango ni kuom counties 47 mapacho kae, counties 10 mokwongo tiyo kod atamalo 60 gi wiye mar omenda mag e chulo jotich. 75% of all your money going to personnel emoluments leaves you with only 25% for the rest of the recurrent and the development. That's how bad the situation can go. County Makitui tiyo gi atamalo 75 mar budget mare e chulo osara kod mbalang' gino maweyo dongruok
gi atamalo 35 kende. Counties mamoko gin Kisii, Garissa, Busia, Nyamira, West Pokot, Machakos, Embu, Nairobi kod Wajir. Report makamano lero ni omenda mag counties keto tenge e chwalo chenro mag dongruok osebedo kadok piny e kinde ma omenda mag chulo osara kod omenda mambalang' to osebedo ka idho malo higa ka higa. And we can see that the personnel emoluments have been growing by the year. In 2021, we spent 176, and that is, I said, in millions. And then we went to 190 and then to 195. So it's been growing. Hiko mar 2020 counties ne oketo tenge bilion 116.7 ne chenro mag dongruok ka osara kod omenda mambalang' to ne omi bilion 176.3. E budget mar 2021-2022 counties ne oketo tenge bilion 119 e weche mag osara e kinde ma chenro mag dongruok to ne ochwalne mana bilion 98.4. Turbin mar Nyakang'o bende omenyo tend counties mapod chulo jotich osara gi register machon kata manual payroll ataro mar chik gino manyayo weche mag mibadhi. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%. Almost 30% of their payroll was manual. It was outside the system. Let's also observe the fact that when we do manual payroll, then that is prone to abuse and therefore prone to wastage. Omiyo rieko mwang'ado sani en ni migepe duto temanie Kenya ka manegi choko mar pesa kawuono koro nengo megi target mondo giting revenue margi malo. Ka gitingo revenue margi malo to percentage mar 35 ewi 100 dhi yudore ka onge ng'ama riembie tich to kendo kata medji to pod percentage no dhi bede. Omiyo mana recommendation mwadwaro ni wa propose ka mondo wagodo kaka resolution. Moko kuom counties mapod tiyo gi register machon e chulo jotich magi osara gin Homa Bay, Laikipia, Siaya, Marsabit, Nairobi, Bomet, Garissa kod Samburu. Galamoro makamano madhi nyime karomo mar Bomas of Kenya idhi loro chieng' tich adek kod jatend piny William Ruto. Jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o oywago omenda makore lach ma sirikal mag counties tiyogo e chulo omenda mambalang'. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Churchill kachil koda Kevin Osedo winjo kanyo report mabede Chris Owino noloso n'odiochieng' manyoro nyaka sani koro ywak pod nitiere ni counties omenda madhi e osara kachil koda omenda mabalang' michulo jotije mopogore opogore ng'eny ahinya kipimo koda kod omenda magiketo tenge ne dongruok. Nitiere counties mathoth mabende wach ni atamalo 75 mano mar omenda magichoko dhi ne osara 25 kende ema dong' ne weche mag dongruok. Ang'o matimore e counties mago kachako kod Kevin Osido momiyo koro waneno ni osara ichulo mang'eny. Koro kena wach ni chulo osara ema gikete maino margi kata ema gikete okang' mambele kipimo kod weche mag dongruok. Osang'o matimore? Erokamano Joyce. Gima timore en ni counties wa poko bet piny ma ong'iyo ni to eke gik moripo bed ni watimo kaka county manyiso ni services ma critical momigi gi constitution kata katiba marwa moripo bed ni gitimo gin magi gini to ere kaka inyalo timgi. Omiyo nitiere counties ma gise analyze kata gise bedo gi paro maliw kaluwore gi gigo moripo bed ni gitimo. Aeto ing'eyo ni gima wachoga en ni resources luwo functions kata omenda luwo tich moripo bed ni timo. Tudo ka tich ma counties keto mbele ok en tich kaka controller of budget wacho Madam Margaret Nyakang'o. Ok ging'e ni to pesa ma wayudo ire kaka pesa ni konyo jopiny mar mondo giyud services kata gigo moripo bed ni counties timo. Omiyo gima hinyo counties ahinya sani to en siasa marach. En siasa marach mabiro kaluwore gi ji mang'eny mimiyo tije. Iyudo ka kwa mfano wasedhi e campaigns, wago campaign moyier governor.
to gavana wacho ni en ofise nyaka obed gi CEC, nyaka obed gi personal assistants kata 4 mag CEC, nyaka obed gi chief officers, mobed gi advisors meke, nyaka obed gi directors. Tido ka samoro nitiere positions ma are irrelevant, manyiso ni gin political appointees, gin jogo mikelo nikech yo maluwo mar siasa. Okelgi nikech nitiere tich malong'o kata critical service ma gidhi offer. To mane momiyo samoro yudo ka kata kidhi ofise mag counties wa samoro yudo ka corridor ponga ji mang'eny maluongre ni gin bende gin ofise mag county. To kata kipenye ni to ofisi kaka ofisa mar county en kanye, to nyisi ni me am just an advisor of the governor on political affairs. Koro advice governor osara to chamo dwe ka dwe, to sebende samoro gin kata advisors kata boro. Obed advisor on health, obed advisor on water, obed advisor on infrastructure. Nitiere ji mang'eny mokete counties kacha machamo osara to tich malong'o ahinya magitiyo to bende onge. To mano biro nikech kaluwore gi kaka watimo siasa marwa. Mar ariyo en ni counties wa bende pok obedo gi opportunities mabeyo mar mondo gitim godo proper targeting mar gima waluongo ni on source revenue. Pesa mawuok e county kaluwore gi tich mitiyo kata business opportunities kata other sources manyiso ni yore moko ma sirikal mar county nyalo yudo godo pesa mopogore gi pesa ma amalo. To emo yudo ka pesa gi targeting magitimo e on source revenue hinyo gima waluongo ni dongruok kata development expenditure. Koro ng'eny pesa mawuok e national treasury en pesa mitiyo godo e chulo osara ne jogo ma waseneno ni gin officers mag county ma bende gin jok mabandia. To ma hinyo counties nikech yudo ka ng'enyne jogo ma iluongo ni public officers of the county government ng'eny gi gin jogo ma bende gima badho gi ahinya en ni ang'ono ma wayudo as a result of our presence kata bedo wa e county kanyo makoro contribute to wage bill ni. Yudo ka samoro week ka week idhi office ni dwani mondo irom kata gi director, to director onge ni odhi workshop Dubai. Week mabiro cha odhi Machakos, week mabiro cha en Nakuru County like Naivasha, week moro cha. Koro ng'eni magi gin contributors nikech samo dhini to odwa dwaro per diem, samo dhini odwa dwaro transport, samo dhini odwa dwaro allowance, samo dhini ting'eno dhi gi gari mang'eny moting'o ji, obed driver, moko bende nigi bodyguards gi ma bende are not relevant, not necessary, obed gi kendo ilongo ni advisor mar governor ni bende nigi personal assistant mare mokoripo bed ni nitiere e payroll, to gin jogo michulo gi pesa mar county. Omiyo nitiere gik mang'eny matimore e counties wa madware ni mondo twak mabeyo madhi mbele kaka mar national dialogue on public wage bill ni omed timre. To ing'e ni bende ma ok apar ni the first time ma wabedo gi twak machalo kama. Implementation aspects manyiso ni ka wasetwak ma waseng'eyo ni to shida mantiere gin magi, ang'ono ma watimo mar mondo wakikisha ni gigo ma wakelo mbele kaka contributions ma recommendations mag jopiny bende konyo mondo wakikisha ni kata kaka counties wa nitiere pesa molos maber makonyo weche mag dongo. Wawinja ne Suba Churchill bende. Suba Churchill isewinjo kaka Kevin oloso kae kowacho ni ang'o ma ponono miyo counties magwa tiyo kod omenda mathoth ahinya to e wechego mag chulo osara, mano moloyo kata weche madhi e wechego mag dongruok. Kata kamano magi wang'e ni gin omenda nikech wang'e ni kisechulo osara maneno omenda ma osedhi to ponono onge madonjo e yo makare. Ere kaka magi duto inyalo bed ne idino rode makamagi mar mondo mi ponono ka romo machielo maket kod mama dhi mbele Bomas ponono timore kendo to kwane ka podi mbaka en mana macha ni osara podi chulo mang'eny moloyo weche mag dongruok. Erokamano ahinya Sharon, ing'eyo ni kanya neno kaka ji wuoyo Bomas naneno panel mar governors including governor ma Homa Bay ma achiel kuom jogo ma ni pod tiyo gi register machon mar chulo jotich. Gima ne ok owacho en ni audit mar jotich mar Homa Bay County mano timo mano yudo ni nitie jomoko 11 Homa Bay County maonge otese midwaro mondo ne ndikgi tije magitiyo. Ing'eni nyalo bedo gima masira kabisa ka ji 11 go
samoro ni e idara mar health matayo ngima dhano to gin jomondiki ka onge otas monego bed ni gibedo go mondo ne ndikgi. Koro ne wan nyoro nyawuoni Gladys Wanga dhi wacho niya, an Homa Bay natimo staff audit mayudo ni staff marom kama gin tipo nono ma ok kata dhano. Iwacho ni staff audit ni counties mang'eny osetimo, and sana sana ka governors manyien oyier. Higa mokalo 2023 Narok notimo staff audit. Kajiado nonyiso jo Kenya ni giyudo ni jotije mang'eny chamo musara tok dhi e tich. Gin jotije manyawawa. Jotije manyawawa. Gavana Nyaribo be nonyiso wa the same thing dwe mar abich higa mar 2023. Nairobi waka noyude ni kabila achiel moloso 4 kuom 10 mar jotich ma Nairobi. Kata 40 kuom 100 en oganda achiel e Nairobi waka. Kidhi county ma Laikipia bende mane governor machon Ndiritu notimo staff audit higa mar 2019. Embu County motel negi mana somogo ma bene jalupna kawandiko chik mar Bomas technical committee mar ratiro mag oganda Cecily Mbarire be notimo staff audit. To onge achiel kuom governor gi manyo wacho niya, an natimo staff audit tayudo kama to magi action masetimo. Siaya unyalo paro nosiepna mangita James Orengo bene okao mana auditor general machon motimo ne staff audit moriembo jatich manochung kaka secretary mar county. Koro gima ok wang'eyo ni kando kachaka wacho ni kech jok mawinjo gin jo nagi Migori noyudo ni jotije 607 gin jotije ma nyawawa ma owacho ka. Kisii County nonyiso wa kotel ne gi Simbarati mabosiepna ni jotije 740 ne obadho ne kwan mani itimo kagi timo staff audit. Mae nyiso ni gimomiyo ne jo Kenya dwaro devolution. Thoth governors masani oketo tenge. Kendo gimomiyo apani gimachiel kuom gimomiyo apani riembo jotije manyawawa gi en ni thoth jotich matiyo ne counties obed makaluo kocha obed mapinje mag mwache gi noyudo ka governors mokwongo nosendiko. Koro inidonjo ing'eni imbo yieri jogi nigi geno ni kidonjo to gimbe gibiro yudo tich. To jok mane governor mokwongo ndiko be pok ochopo e higa mar dhi yweyo retirement. Kore makelo magi but apani ji onego dogi kendo conference kaka matimore Bomas no onego dogi e gimomiyo jo Kenya nowacho ni dwaro devolution. Nikech ka onge pes dongruok to ten devolution no en okel mondo ochul jomoko mshahara. Thothgi ka gin jok ma e dhot ma governor aye gi ma governors mokwongo manotelo ne ka aye. Kora pani kaka riwruok mag oganda onego wandik nikech wan gi ripode gi mag audits ma counties osetimo. Wandik ne riwruok ma sirikal miluongo ni Ethics and Anti-Corruption mondo nyiswa ni to counties gi after kane giseyudo ni nitiere jotich manyawawa gi ne gidil gi issue ni e yo mane nikech corruption nyalo bet ni owuoke ndiko mokwongo ndiko ng'ato nikech oae dhodi oroae dhodhu oruwacho kode dhok achiel en gima ok ratiro, en gima is unethical. My Ethics and Anti-Corruption Commission onego kawatua. Kora pani devolution kaka jo Kenya ne woni mana kaka watimo waduto wan gi Kevin Osido kawa e riwruok mag oganda. Wan budget wa 30 kuom 100 ema dhi e mshahara gi chai mimadhi office ga gi rent 70 dhi e project.
and ne owuoni mane mabiro timore counties. Tiyudo ni counties di duto apart from Homa Bay mancha neno kochwal ahinya yuto margi kaka county gi Kisumu. Thothgi oketo nyawa ahinya wach mar manyo yuto gi giwegi. Nikech ka ginyalo jiwo, ka ginyalo geno margi pesa mawuok e sirikal mamalo. Mawuok e sirikal mamalo. To mawuok e sirikal mamalo no be ikidhe makata pok ochopo piny kucho to kata msara no okoromo nikech ka 75 kuom 100 dhi e mshahara to we 25 ne allowances mamoko kia benchmarking trip mar kiang'o pok ochul council of governors nyicha neno auditor general ofwadho chudo moko mitimo e yo ma ok kare ne council of governors mago gik monego bed streamline mondo thoth pesa odhi e dongruok. Tiyudo ni kendo kaka wayiero kaka jopiny thothne yudo ni jopiny ok ohero yiero joma mine. Koyudo ni nikech chik dwaro ni achiel kuom 3 kata 2 kuom 3 mag jogo mabedo e county assembly ok onego bed ni gin jok ma gender achiel. Iyudo ni thothne joma mine imedo bang' yiero nikech jopiny ok owalogi. Ka jopiny nyalo yiero joma mine mowuok e pap kaka members ma county assembly, tiyudo ni pesa michulo nominated MCS ka bende inyalo medi gi modong' ka jogi ose kidho margi mag msara no mondo kel dongruok e gweng'. Osedo ka duoke twak okinyi ma kawuono waduto wayiere ni kono counties onego bed ni manyo yore mopogore opogore ma gin bende kaka counties ginyalo loso godo omenda margi kata ginyalo choko godo omenda margi kigin mopogore kod keto geno kowuok kuom omenda mawuok e sirikal mamalo. Nikech adera nyaka sani wang'e ni duol mar governors osebedo ka ywak ni sirikal mamalo pok ochwalo negi omenda gino ma pono nyalo kata tero chenro mag tich e counties mopogore opogore. Counties ponono ahinya to magwa makaluo nyalo biro kod yore kaka mage mar mondo mi gin bende gine kaka ginyalo choko omenda margi kiwegi. To omenda ma counties choko onego bed ni ipogo yo machalo nade. Onego bed no dhi dute dongruok ose onego bed ni iketo moko mar chulo sara tiketo moko mar mondo mi odhi e dongruok. To ponono onego bed ata malo adi. Joyce nitiere gik ma luongo ni guidelines mose losi kendo kiluwo chik ma iluongo ni Public Finance Management Act to bende wantiere gi regulations manyiso ni gin chike masiro chik maduong'. Of course chik maduong' en katiba marwa, but wantiere gi chike ma bende siro kaka wa implement katiba ni. Koro e buoye kanyo wan gi chike miluongo ni regulations. To wantiere gi Public Finance Management regulations manoselosi. To regulations giwacho ni nitiere atamalo madhi kaka 35 moripo bed ni emitiyo godo kidwa dhi kabisa mar mondo ing'i kaka ichulo jotich mag sirikal okoripo bed ni okalo atamalo mar 35 ni manyiso ni modong' to dhi e gimiluongo ni development. Mar ariyo wantiere gi gimiluongo ni mawaluongo ni on source revenue targeting manyiso ni en omenda ma counties oripo bed ni loso. To counties wa particularly makaluo pok osetimo maber ahinya e gima waluongo ni on source revenue. To gima chando counties maduong' kabisa en ni mokwongo wantiere gi mibadhi kata corruption. En corruption ma samoro ng'iyo kaka pesa biro e county to pesa ni ok tim godo gino manende oketne e budget. Manyiso ni redirecting of resources e gik mabende samoro ok nende opangi. Koro ng'iyo ka samoro wantiere gi development kata functions ma county dwani mondo tim e yo magero godo jopiny. Manyiso ni development expenditure. To pesa kosebiro to kwane ka gima nende ondik e budget ni dhi tim. Nikech wantiere gi gima luongo ni budgeting process. Machakre CIDP, County Integrated Development Planning, ayo dhi nyake budgeting processing kai ma jopiny dware ni mondo imiyo thuolo mar mondo giwach ni to un kaka jo West Uyoma Ward ma Siaya County ang'o gini mudwa ni mondo sirikal otimnu for the next 5 years. To giwacho gigo ma gidwa ni mondo gitim. Ae bang'e ng'atno mochung'ne weche mag omenda county CEC finance kata county treasury ndiko ni pesa ma wanyalo yudo kata ma wanyalo tiyo godo gigi rom kama to rom kama. Ae bang'e titerogi e county assembly to county assembly timo godo
public To participation. bende mano osebedo katimore, bende osebed kiketo jopiny piny tipenjogi ni ang'o mudwaro ni watim ni kose sirikal ponono mano mar loch gwenge osebedo kachaka chenro ma ponono jopiny ok dwa. Bende mano osebedo katimore e kor gwenge magwa oseda. Kuonde moko waneno katimore, but ing'e ni model kaka itime bende is questionable. Nikech ng'eny kaka watimo public participation kata yore mag kawo pach jopiny, samoro counties mang'eny especially magwa manyo manusiepe mag jogo matiyo e county. Koro jogo ma are friendly to the subject matter, kobed budget ti iluongo mana jogo ma ginosiepe jogo ma loso budget. Kobed weche mag pi tiluongo mana jogo ma gin samoro ginosiepe mag chief officer mar pi. Samoro gin jogo mokete WhatsApp, nikech samoro bende waneno kioronwa screenshots mag kaka conversations dhi e WhatsApp. Tinyiso ji ni in ka ang' waketo penjo ni to in emidhi ting'o badi, tin emidhi mi thuolo ae to jok modong' un wacha ni wayie. Koro ok waseneno ka public participation kata weche ma yore mikawo godo pach jopiny osebedo ka gin effective. To ineffectiveness no ema bende hinyo weche mag budget. To king'iyo kaka wacho ni mokwongo, targeting mar on source revenue, sirikande wa maa e kaluo pok osebedo gi ratiro e yo maging'iyo godo ni projects mage manyalo miyo wa thuolo. To wantiere, for example, as County Governance Watch, ne wasetimo trainings ne county assemblies. Gima hinyo counties wa mar ariyo en ni on source revenue, kaka gichoko pesa ni be is not digitized. Yudo ka samoro untiere chiro kacha, to pesa ikawe cash, manyiso ni miyo ng'ato pesa e lwete. To kata gimimi as a manyiso ni sechulo pesa ni bende onge, kaka receipt onge. Manyiso ni koro ini chuda to ratiro mar ng'ama choko pesa ni kata clerk kata obed jogo matiye county treasury mantiere e different spaces mag ma wachoko godo pesa gi, transparency mar remittance manyiso ni ng'ani dhi chulo pesa ni bende onge. Omiyo wasebedo ka wajiwo counties ni mondo gi digitize, gibed gi mechanism obed kata mane simo maka ang' tax collector jasolo osuru ni osedhir ng'ato, to kata nikech gin gi registration business numbers. Tiketa namba ni tidwa ni mondo achul pesa di siling 50. Tae to kase chulo to reflect across the board. Obed SS kama wachoke pesa e chiro, obed mtokni mabiro madonje county inter-county transport systems, obed jogo bende machule health facilities, kata obed jogo machule septal kuonde ka. Dware ni mondo wabed gi system masiro kaka counties wa nyalo bedo gi effective on source revenue management. Mar adek, Joyce, en bende ni pok wasebedo ka wan gi chike motegno masiro weche mag on source revenue e counties. Wan nikech king'iyo for example, chik ma wantiere godo masiro gima waluongo ni valuation rolls, ma samoro sirikande wa mag counties tiyo godo e chulo gimiluongo ni land rates. Kech ng'enyne waneno ka jo governors wa keto billboards madongo ni gimiyo ji waiver 100% and all that. But king'iyo chik masiro weche mag valuation rolls mag land rates, manyiso ni jogo magedo e county kata jogo manigi lands e counties wa, chik manitie en mar 2000 higa mar 2016. To sani wantiere 2024, manyiso ni we are behind the valuation roll gi 8 years. To king'iyo pesa ma wanyalo accrue kaka sirikal mar county per year moripo bed ni konyowa e targeting mar on source revenue, pok wasetimo maber ahinya, particularly from the county assembly and the guidance ma oripo bed ni chiwonegi gi sirikal mar county government, particularly from the county treasury. Omiyo nitiere gik mang'eny moripo bed ni sama conversation kaka mar public wage bill dhi mbele, to nitie mainstreaming issues. Ang'o gini momiyo gigi timore? Moripo bed ni koro waketo gi mondo wamigi opportunities mar mondo counties bende share kodwa ni to wan challenges kata pek ma wayudo chal kama, to gima wakwayo ni mondo tim oripo bed ni itimo kamayo. Omiyo nitiere gik mang'eny ma kaka ne Suba Churchill owacho, migepe ma ok gin mag sirikal nyalo bede kanyakla mar mondo wakonyre gi sirikache wa mag counties mondo wasir challenges ma wayudo e both public wage bill
and also challenges ma counties yudo on source revenue. To kwang'iyo challenges mabende ponono wayudo ahinya to e public wage bill Suba Chache nyaka sani kuri wacho ni ponono e kinde gino ma ponono miyo kata counties tiyo kod omenda mang'eny ahinya e chulo sara en ponono ndike tich jogo maonge kod lony mar ariya iketa kita ng'ato kanyo ni ponono en mano mar duoko lwedo ni sira e weche mag siasa we koro mar mondo mi ami lemo makamae mar mondo mi agoni erokamano kata obedo ni ikia kata gimora mora ewi lemo makamano ere kaka mago inyalo bed kitieko nikech iwacho ni maga achiel kuom areas of wastage ahinya kalure kod romo makoro dhi mbele kata rumo odiochieng' makawuono Bomas of Kenya. Erokamano ahinya Joyce, ing'eni japuonjwa mar kwano kana asome primary ne janyiswa ni kochuno ni nyaka ikop tij jawadu timanye mariek ja klasi mariek nikech kikopo mar ng'amofuo to duto dhi rem counties kopo sirikal mamalo to nyo ineno kaka sirikal mamalo temo walo jogo madhi bedo ambassadors madhi bedo wang' Kenya pinje maoko. Achiel kuomgi okia kata tie GDP no GDP owacho ni tiende ni oganda tema ne piny manyo parliament for the first time nyo wacho ni mae yawa mato wadagi yawa mato jo piny kata kawa dhire to jo piny ok dhi ng'wononwa koro magi be timore counties. Ing'eni dwaro ga ni county ka county every county government kodonjo kaka governors mencho donjo kata menyicho chako yier kuom modhi tiyo juma mar ariyo idwa no loso gimoro ni county budget and economic forum. Counties ma kaluo kae okawinji kose loso county budget and economic forum motegno nikech county budget and economic forum no nego be ni kelo oganda mag jopiny maromre go oganda manie sirikal to jakom mar burano en governor owuon. Koro girome weche mag budget ginyalo raise issues kaka koro mane iwacho Bomas ka ndalo moko ne Commission on Revenue Allocation makonyo sirikal mamalo gi mag counties pogo pesa no wacho ni gibiro keto pesa moro malang' ne counties man gi public participation law ni chik matayo kaka jopiny donjore weche mag sirikal mag counties. Kati neno kamano nomiyo counties mang'eny no kopo upenjo counties mamoko ni be un gi chik moro matayo to gigo mana muri rubber stamp margi niluongo ni copy and paste gi kisungu to ne ok gitimano ni gi believe gigo ni gi believe no oganda ni gi paro manyalo konyo gero piny ne gitimo mano nikech ne gidwa ni mege yud malang' moro percentage mane jo Commission on Revenue Allocation oketo. Koro magi gik mwadwa ni conference matimore Bomas o insist on auditing ma auditor general timo tiende ni ng'iyo ni to pesa ni pes jopiny be otigo e yo makare but thoth ne wawinjo mana ko auditor general wacho ni pesa makama ok wadwa ni auditor general wacho ni ya mechanisms me chike dwaro nitie ne wayudo ni county budget and economic forum ma Kisumo ma Homa Bay ma Migori ma Siaya nitie kendo tiyo onge chieng' mwasewinjo ka counties governors gi ni noromo gi jo county budget and economic forum to mano gima chik namba 137 Public Finance Management Act mano osido wacho cha osiro matek ahinya. Koro wadwa ni jopiny bende nikech pesa malal gin mekgi jopiny be koro sani nyaka bed jo mariek. Piny Nigeria ne giwacho ni nikech jodwar osebedo gi rieko mar bakidi ma ok gikoso gondege winyo winy be nyaka puonjre fuyo ma ok gipiyo kama kidi cha nyalo gogie. Koro jopiny bende sani koro nyaka bed gi rieko to ma timore nikech riwruok mag oganda manie gweng' kucho ok osebedo gi tegno mar mondo ging'ini to pes jopiny michokogi
itiyogo e yo makare. Kendo iyudo ni grube kaka bunge la wananchi machon ne otegno ahinya e pinje kaka Kisumu, Migori. Governors nosedhi o compromise. Migori ndalo mane governor mane osewuok e tich ma ok adwa luongo nyinge, no yawo nyaka duka ne jo bunge la wananchi machon nego koko ka gineno ka pes jopiny. To en gima ok ber ka kaunti kaka Homa Bay kwa mfano o digitize own source revenue collection to pod tiyo gi register machon mondo chul jotich. In gi an wang'e niya pesa ok ni yudadi, en kaka itiyo kode. Ka koro samidwa yude tikelo rieko mikelo ujusi masani mag technology kaka Gladys Wanga osetimo Homa Bay motemo digitize manyicha revenue own source revenue odhi malo mochiegni kada chopo nus billion. Kisumu be the same. It is unfortunate ni the same governor podi tiyo gi register machon matene ni samichoke to keto ratiro, samitiyo kode titiyo kode mudho. Itiyo kode mudho. Koro adwa ni governors gote and na nene ka en achiel kuom jo panel. Mokwongo adwa no nyiswa ni audit manotimo. Wadwa ni Ochila yako nyis jopiny ma Migori ni jotije 607 manoyudo ni jo mibadhi jotije manyawawa no deal go nango nikech ka ok ginyiso wa mano to wabiro hold gi to account kendo wan kaka joriwruok mag jopiny wan gi thuolo mar ndiko ne auditor mar Ethics and Anti-Corruption Commission mondo nyiswa ni to jok mane Ochila yako wacho ka ji 11 mane Gladys Wanga otimo audit moyudo ni onge barupe mane onego ndik go tich. Kisii the same, Embu the same. Jogo ne gitimo nang'o momiyo wage bill pod ni malo. Nikech gima jopiny dwaro ok enia ni nyaka ndiko wadwa pana. Ndiko wadwa no samoro ok nyal konya ka ndara madhi ge osiptal onge. Magi gik man to emomiyo ni dwa ni counties bedo gi mpango mar puonjo jopiny kaka county government tiyo. Civic education pok na winyo notimore Homa Bay, pok na winyo notimore Kisumu. Though Kisumu temo asebede kuom public participation forums ma Kisumu aneno ka Prof Ngiri Anyang' Nyong'o tema ahinya. But mano gimonego dhi mbele ka wan gi county budget and economic forum ma jo Kisumu county bi onego beneni nigo. Ano kiseo counties ahinya, counties manyaka sani podi chulo jotije, mano gi register machon, otingo kanyo Homa Bay, Laikipia, Marsabit, Siaya, kachiel kod Nairobi. Osido ka duoke to wako kinyi makawuono, paro bende nitiere ni ponono nego bedne iweyo tiyo kod register machon mar mondo mi oti kod yo mar ler minyalo ket kata kinono ni magi joma itiyo, magi e joma tiye county makamae to mae yo ma ichulo gi ponono mae osara ma gichamo dwe ka dwe. Tiyo kod register machon ni ponono ere kaka ponono oketo mibadhi e counties to mana kaka Suba Churchill owacho ni otiyo kod ranyisi mar Homa Bay yor choko to ler ahinya to yo makoro itiyo kode to koro wanyalo wacho ni en yor apanda ma ok nen ahinya to ponono ka sirikal owacho ni bende sirikal ne dwa chako chenro mar mondo mi ponono chudo mag jotije duto kata mago mag counties obede lai achiel mano ponono nyalo konyo nade ahinya duoko piny osigo mar osara makoro sani koro bembo jopiny kalore ni omenda mar dongruok onge mar osara emoket mbele. Joyce ing'e ni mano dhi timo gimiluongo ni open government manyiso ni kit ayanga kaka sirikal tiyo kendo kaka ochulo joge. To gima Suba wacho ni choko en digital lakini chiemo to en analog ni timre everywhere. Kata recruitment mar jogo matiyo sirikal. Kech chiko wacho ni samidwa recruit ji to mokwongo itimo iketo gimiluongo ni advert e gazede ariyo madongo dongo misomo. To waneno ka counties timo mano. Magi ket nyaka ni wadwaro derepe 11, wadwaro jok madhi wecho 80, wadwaro jok madhi bedo directors ariyo kamano. But sama koro gitimo shortlisting to ok wane ka that openness kata ayanga mwawacho ni bedo. Manyiso ni koro transparency chande chako dok piny. To samoro bende nitiere counties matin ma keto nyaka nyinge ji mosedhi shortlisting ma kata ka gi apply ji kata mana 1,000 to waneno ka
giduogo ji kata mana 200 to giketonwa kanyo kata WhatsApp kata county newspapers kata gazettes magintiere godo. To ka chop sama koro ji osendik tich to kwane ka inyisowa ni out of jogo mano ndiki magi jogo mano apply kata manende wa short list magi e jok makoro dhi yudo tijegi. Kanye kama koro mibadhi chakre. Omiyo gima iluongo ni single payment payroll ni en gima bende nitiere ga chon. Kwa mfano wasebedo ka wa engage kata mana gi jogo kaka sani daktache nitiere strike. To wasepenjo gini to gigi dak ne timre ga e chon. To moko se wacho nwa yanga ni kwa mfano chon ni nyiso giga ni ka in daktari ma tiyo kata Mandera to chien chudo to jogo michulo gi sirikal te nitie kama gidhi rome gi te makoro ging'ere. Koro director dhi gi driver ne nikech obende en public servant. To sami chule inyiso gin directors foleni hapa line ka drivers kama. Koro ji nong'ere nita macha te ofisa matiyo ka macha ofisa matiyo department machal kama. But gima timre sani Joyce en ni ok wang'eyo ni kata department mar pi ji adi matiyo e department no. Samoro ludhi kata mane meeting kaka ng'enyne samoro watimo technical support kata trainings capacity building ne officers. Tudo kas kara kanye kama koro gibende girome ni akaribe itiyo e department ni. To daka sega nini mage ghost workers kata jotije manya wawacho ka. Omiyo single payment payroll dhi enhance kata dhi jiwo gima waluongo ni ratiro mar chudo, transparency and accountability. But mar ariyo bende odhi chako enhance transparency kata open government e departments kata sectors. Manyiso ni kata bedo ni wawacho ni weche mag digitization moripo bedni time on source revenue kata pesa ma kaka yore ma sirikal tiyo godo e choko pesa ma nitiere county ma ok ae national government. Manyiso ni koro kata mana sectors mag departments gi be gidhi chako ng'iyo ni to ere kaka wanyalo digitize kata mana yore moko ma watiyo godo e tije ma watiyo kaka sirikal. Manyiso ni koro kata public participation be inyalo ketne digital models. Wawacho ni okochino ni nyaka jidhi e county hall moro kacha ni kanye manyaki chiwe pachi. Kata mana ka in ng'ama tiyo office to nitiere digital system ma ini beta kanyo tidiyo ipenji ni your name, county, sub county, ward, village ta tipenji gik magidwa penjo go tidi adia kama to kisego ni send to weche go idhi tichoko kacha. Omiyo en gima ber maparo ni kotim to bro konyo wa idil gi weche mag ghost workers. Bro konyo wa bende ng'eyo ni to sirikal mar county tiyo gi pesa di e weche mag expenditures mag wage bill. Manyiso ni koro jogo michulo pesa dhi bede ratiro. Department ka department wadhi ng'eyo ni gin officers machal kama to pesa magi an en pesa marom kamae. Mar adek bende emoluments kata allowances magi yudo bende need to be standardized. Of course ang'eyo and Suba bendo ng'eyo ni allowances ma jogo matiyo sirikal ichulo gi based on job group class ma ng'ato nitiere. Tudo ka samoro indiko ne ng'ato ma onge kata e workshop no nyinge mandik ne nyaka job group mare ma bende samoro ken job group mare mandik ne nyaka ID mare mago ne signature. Omiyo payments ma digital kamae bende waparo ni kagisechako implement single payment payrolls mag sirikal to bende bro konyo kata mana other payments ma contribute to excessive wage bill ma wayudo as a country or kaka piny. Suba Churchill moko kum gigo ma bende ponono miyo wage bill bedo mang'eny ahinya kipimo koda revenue ratio en gino ma wanyalo wacho ni en winjruok ma ponono ikete kogno koda sirikal kod jotije magi gino miluongo ni CBA. Nyaka sani koro wacho ni ka en achiel kuom gigo ma koro miyo osara ichulo mang'eny ahinya moloyo pesa madhi e wechego mag dongruok. Eni ponono winjruok makamano ma ponono jotije nokete kokgi e kinde magidonje tich. Ponono miyo gi ratiro kata mar kinde magiwuok e tich ponono koyange yo makare to bende miyo gi thuolo mar mondo miyo medgi osara. Ponono winjruok makamage kinde ma counties donjo godo ne jotije mag counties. Onego beni keto gi yo machalo nade mar mondo mi ponono ng'ato kik bede tich ahinya to ponono gino motimo onge to sara mare bende kik bedni medo kinde ka kinde mamiyo sara dhi malo to pesa mar dongruok koro bedo matin. Ing'e ni mokwongo ok wanyal seyo collective bargaining agreement nekech kidonje tich kata mana ka ma utiyeni
ing'eni nitie kaka onego bed ni idho ngas bang' ndalo moro kisebedo gi ujuzi, kisebedo gi output mari, tich mitiyo nenore. Tich ka tich, obed tich sirikal, obed tich private sector, obed kata ohandi, ineno ka ngimani medo bedo maber moloyo kaka nichako ohala. Koro gima wanyalo wacho en ni ok ni nekech collective bargaining and winjruok mag jotich gi jok mondikogi. Nekech pile pile pinje duto dongore. Yuto mane county kaka Kisumu yudo higa mokalo sani onego bed ni oingo higa mokalo kata higa machielo cha. Koro sama indiko collective bargaining agreement gi, emomiyo wadwa ni counties oket jiwruok e wach own source revenue. Nekech sama gitimo mano, ginyalo kop gi medruok mar misara, idho ngas mar jotich, but gimonego watim ahinya especially counties wagi. Ing'eni nitie gimoro ma jo human resource luongo ni staff rationalization. Jotije wagi be adier be wadwarogi. Andang'o ma gitimo. Nikech anyisi ni kane Kajiado County otimo audit, ma county governor nodhi opando ne MCS, koro kodwa ni MCS one, ma koro MCS be wacho ni onge gimoro modwa timo kawuono ka okikelonwa audit mar staff. Thothgi ne chamo musara to kuma gitiye ok ne. Koro staff rationalization no miyo upenjori ni adier jotije man gogi be adwarogi, kata mano andi kidwa ndiko jalwedo manyalo konyi kata rito ohala samoro kileng'ori and so on, nyaka ipenjri ka be ng'ano be idware, to yes kidware onego ichule pesa di, to pesa michule no bo winjore gi ngima ma dhano masani onego dagi and so on and so forth. Koro ok wanyal seyo collective bargaining agreement kata winjruok ma jotich timo gi jok mondikogi. Gima wanyalo penjo manyicho nyiswa kata pinywa mamalo ka ni ka sirikal masani choko pesa mang'eny molo sirikande ariyo mosekalo manotelnego Uhuru Kenyatta gi Mwai Kibaki. Sirikal masani hola kende oingo mane Uhuru Kenyatta holo gi mane Kibaki holo. To pesa gi be ok ti kodgi e dongruok, to ok ti kodgi e recurrent expenditure. Tiene ni chudo ma pile ka pile ka kata ma dwe ka dwe ka. Koro pesa gi dhi kanye? Tiene ni pesa gi ichamogi. Koro kwa nyalo keto more accountability e yuto mag sirikal, obed mar sirikal mamalo, obed sirikal ma county, gigi duto ginyalore kendo jotich nyalo chul kaka gine giwinjore ni biro medgi mshahara bang' ndalo ka ndalo. Iwacho kanyo makara ahinya kendo adwa ni wakaw yueyo marwa mokwongo eka waduog wadhi mbele kod twak marwa nyaka romo gi jong wakaw mana yueyo madundo. Ote magi bende abiro bedo ka somo bang' yueyo mwakaw gi sani, kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba Skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, sio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mopwest. Reggae, ja, Rastafari. Always missing. Twak gi jothum nyakoro magonyo kumora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Uwake nyinga en Papa Weekend Wukich kichario kichadek kichangwen kichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapagario Warom
wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo Nyakwar Ramogi jong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod osigo mar osara. Mano kaluwore kod romo ma odiochieng' ma kawuono biro bedo ka rumo e kar romo maduong' ma pacho kae, mano Bomas of Kenya. Ka bende en romo mosebed ka timore mar poro wach ewi kaka inyalo bed kiduogo piny kata iduoko chien osigo mar osara manyaka sani koro bembo piny Kenya kaachiel kod counties mopogore opogore. Kantiere counties mathoth matiyo kod omenda mang'eny ahinya e wechego mag chulo osara kaachiel kod chulo omenda mabalang' kopogore kod omenda magiketo tenge ne wechego mag dongruok. Kapo ni kitudori kodwa gi sani pok ilewa ahinya, antiere kae kod welo ariyo, Kevin Osido jalony e weche mag telo kaachiel kod Suba Churchill ma bende jalony e weche mag telo. Singo ni nabro bedo ka somo moko kuom ote ma ochuolo no okinyi ma kawuono. Ote makamago abo bedo ka somo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to japiny manenowa kokale yore waduto te mag tudruok to pache en mane. Kotudore kod thuon wach ma watwake kawuono. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni shida ma Kenya ka en mibadhi gi ukabila. Weche limbe makagi kacha onego wapunguza. Geche madongo matiyo gi mafuta mang'eny onego sirikal ranga. Presidential escort onego bed reduced nikech kanyo odhi mbele kowacho ni kanyo e kama e kuonde ma pesa ikethie. Arita mar jo sirikal bende ok onego ketie security modhuro to sechego to arita kwe mar jopiny to racha. Watch allowances mag top government officials bende onego ranga. Piny madwaro dongruok dak prioritizer osara. Okinyal dakie od 50k to osachi to en 70k. Mogik to public participation owinjo bedie ok ni ji medre osara to jochul osuru ma en japiny to kia wachno kendo sandore. Awinjo twak ka an umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng mano paro malew ahinya mochwalo kanyo. Dennis Abila wacho ni mago duto pod ni kuom jopiny. Ijuogo oganda mang'eny pesa mathoth mondo ochulgo jotich matholo kuora kar tich. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi ma kawuono. Med chwalogi kokale namba mar 2 3 6
nono mbui marwa mar Facebook wendi biro bedo kiyudowa kacha achiel kachiel. Paro makamago abiro bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwadhi mbele kod twak Kevin Osidi winjo kanyo kaka Ruth Nyathi Ochieng Oloso ka bende koro wacho ni omenda ma bende ichulo jopiny. To gino mopogore kata kod osara en omenda mabalang'. Kata kama ni wacho ni omenda mabalang' onego bed ni obedo rationalize matiende ni chule ponono maromre ne ponono jotije te mag sirikal. Kata kamano gima dhiera nitiere omenda mabalang' moko ma bende ponono ichulo kaka mago mag ponono kata wawach ni kata sitting allowance ma imiyo jopiny. Kwa ng'iyo kalure kod report ma bende nogol odiochieng' manyoro mano kalure kod romo mar Bomas. Nitiere omenda ma ichulo mabalang' mathoth ahinya. Wantiere kanyo kod domestic travels, wantiere kanyo kod foreign travels, sitting allowance kachiel kod kwang'i allowances go duto gin omenda mathoth ahinya. Ipani gin allowances mage monego bed ni bedo rationalized mar mondo mi ponono ok ni moko ichulo mang'eny ahinya to moko ichulo ponono matin ahinya mamiyo podi wechegi mag chudo bembo piny Kenya. Ing'e ni kaka waneno omenda michulo kata allowances gi gimomiyo waluongo rationalization en nikech waneno kaka gigi timre. Tiyudo ka samoro iluongo bura to nikech jatelo ong'e ni samoro gima ji dhi wachono en gima bende oklichne ahinya. Obiro to jaso nyinge to bet dakika 10 osea. Ing'e ni sasa ya musebet no nikech en omenda mar bet. Bet sitting allowance. It doesn't matter amount of time kata mana output ma wayudo kuom biro nino. Omiyo dware ni mondo wang'e ni to kata ka waloso buchegi to ng'ano gini ma wadwa ni mondo bi. To omenda ma waluongo ni sitting allowance bende en gima ochuno. To ere kaka chuno ne ni contribute to the final monthly pay ma waluongo ni salary. Kech magi te miyudo ni ka ng'isegogi tek job group ma waluongo cha. Kech ng'ato ka ng'ato nitiere gi job group mare to nitiere pesa ma mimiye. Koro yudo ka samoro ng'at achiel obiro gi driver mantiere job group mopogre to biro gi bodyguards ariyo. To kose biro gi bodyguards ariyo to bende nitiere personal assistant. To en personal assistant ma male and female. Ma female ting'o bag. To male koro tijen mar mako simu sama en obet motimo sitting allowance. Ni so and so is calling. Just give me some few minutes. Koro nitiere gik matimre mang'eny kabisa. To sitting allowance ni onego bed ni chiwo adiera kunikech kwang'iyo ma en ng'at mondiki afis makamae ochamo sara to ponono gino moluonge en gino motudore kod tije. Ang'o momiyo kendo ichak imiye sitting allowance to en gino romo ma ponono luonge ma otudore mana kod tije. Wati kata kod ranyisi jod bura kinde ka gidhi od bura kacha nitiere omenda mimiyogi. Bende ber kimiyogi to mano tijgi ma jopiny oyierogi mar mondo mi giti. Emomiyo waluongo rationalization. Nikech kwaseng'eyo ni pesa michuli ma en salary chande en pesa maromo kama. To wang'iyo ni to contribution mari based on the pesa ma iyudo ni en ang'ono. Nikech koro sitting allowances gi nikech bende wang'iyo ni nitiere mechanisms ma government tiyo godo mar mondo gi arrive at kimoluongo ni gross pay. Manyiso ni iketo gigi tete kana achiel nyaka house allowance, security allowance, travel allowance gigi ma contribute to pesa ma ng'ato yudo. To discussions madhi mbele kaka matimore Bomas ni. Ing'e ni magi gik ma ok ging'i. Kech gin gik ma control of budget wacho, auditor general wacho gi, maybe public service commission bende kech gintiere gi data gi. But recommendations moripo bed ni itimo, for example ripo bed ni wa agree ni sitting allowance oko chuno. To nikech kaki wacho maber Joyce kata kidhi e county assemblies kata idhi mane national assembly kai kata senate ng'eny jo los bura kata jod bura gi biro mana e meetings mar mondo giyud sitting allowance. To king'iyo contribution margi kata king'iyo output ma giyudo as a result of bedo gi e bura ma kata twak madhi mbele no to kineka bende gin gi contributions ma add value e gik ma wacho gi. Omiyo recommendation en ni sama watimo dialogue on public wage bill to wang'iyo ni what are the other contributing factors ang'ono gini kendo mamiyo wage bill ni bedo maduong' other than comments mabende wasewacho. Nikech ka wantiere gi jotich sirikal mang'eny manyiso ni sitting allowances bende dhi medore.
to ken sitting allowance kende nitie moko kanyo mabendi somo domestic travel manyiso noa Nairobi ka odhi Kisumu tingeni rate mar Kisumu gi rate mar Mombasa gi rate mar Nakuru bende opogre nikech mago iluongo ni cities opogre gi kodhi Isiolo kata odhi Laikipia kata odhi mana Kajiado to eka kata Machakos bathe kae omiyo magi nitiere gik mang'eny ma contribute to the wage bill ma wawacho cha but challenge mantiere en ni understanding mar jogo mindike tich and of course some of them bende gin recommendations michiwo gi Salaries and Remuneration Commission nikech gine magichiwo allowances based on these rates omiyo beyond just looking at the major contributors nitiere gik moko mabende dwarore ni mondo wang'i ni to allowances ma wachiwo gi are they commensurate to the output kata results ma jotich mar sirikal miyowa to sama ng'ato dhi e bura who are the critical people moripo bed ni dhi e burano manyiso ni for example ka en kata wawach ni CEC waziri mar sirikal mar mapiny mar county ng'ano gini moripo bed ni dhi kode ma are critical contributors onyalo bedo chief officer onyalo bedo director to sama gidhi ni bende Sharon Joyce okochuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka dhi gi mtoke wanyalo kawo mtoka achiel to ka gisebet ji abich to driver riembo to gidhi mage weche moripo bed ni wawacho nikech jogi bende ni samoro kong'ere iyudo ka CEC ok ong'eyo kata mana chief officer mare samoro kaka Nairobi ka department achiel nigi chief officers 4 to most of them bende ok ong'ere maber koro ka gin kana achiel kamano to konyo gi bende ng'ere gi understand each other personal communication skills ginyalo share ni ing'e ni waziri kata barua moro na kelo niga 2 months ago pok aneno kise action to kikonya then that way konyo gi bende mar mondo gi achieve certain targets bende ma bende samoro ka gipogore kamano to konyi to waneno ka most counties gik matimre counties ng'eny Joyce kata sani wantiere gi tuge madhi mbele Kilifi tudo ka county achiel ohaya buses aboro nitie mar supporters kia directors mag kia ngono dhi yorgi county assembly members bende dhi yorgi to bende gin gi staff ma ai county assembly kanyo a lot of things maparo ni kawanyalo agree as a country ni wage bill hinyowa kabisa then wanyalo make certain personal sacrifices to in that rationalization bende wanyalo ng'ere ni wanyalo winjre ni to domestic and international allowances ki angono momiyo international ni nyako bed mana plus 100,000 depending on class kata mana job group ma intiere bende nitiere kaka wanyalo rationalize ma wawinjre ni kata kidhi kucha tinyalo kaen kata mana workshop mar 1 week to idhi mana on the day to the date ma I present okochuno ni nyaka ibed kacha for 1 whole week you can do it on Zoom you can do it on webinar we digitize our systems mondo we make it easy for Kenyans to also participate mondo jogo ma are supposed to participate kata midwaro kanyo dhi kendo gitimo gigo ma gitimo but wang'iyo kaka omenda ma watiyo godo e kuonde mag allowances ma are not critical bende waduoko piny. Super Churchill midenda go embe winjo pachi kotudore kod omenda no mabalang kalore ni omenda mabalang bende waneno kichulo mang'eny ahinya e counties mag nikech kwang'iyo kata kod ranyisi county ma Migori kwang'iyo omenda ma gisebedo ka gitiyo godo e recurrent amane expenditure en $500,000 82.9 ka omenda ma gisetiyo godo mano e omenda mabalang duto en $1,208.35 omenda mang'eny ahinya gichiegni mana romre kata kamano ere kaka inyalo duok piny omenda mabalang waneno kichule counties mopogore opogore korka kore ing'eni mokwongo en masira kabisa ka county kaka Migori tiyo gi pesa makamano e chulo omenda mabalang nekech Migori achiel kuom counties manobedo singled out kaka achiel kuom counties alongside Busia and a few others ma pod nigi dhier extreme poverty dhier moro ma ni wacho chon ni ng'ato gwonyore gi pado cha ni pod ni e Migori ka to kiringe i Migori ineno kaka en piny momiyo dhier makamano ok onego timre emomiyo nokel devolution ni mondo devolution omi dongruok otimre yo ma haraka mondo jogo modhier ahinya ka ma iwacho ni extreme poor ka oyud kaka idho malo koro ngimagi bende obed gi yot moro matin koro en gima rach ahinya nikech to gimomiyo an wach mar sitting allowance ni adwa dage
ing'eni ma wach sitting allowance ne omiyo wan gi jobura moko kata lejiko ma malo ka mapok nowacho kata ni Mr. Speaker sa. Koro can we talk can we peg it on contribution mar ng'ato? Nikech ere tiende chulo jalejiko ma ok wuo e bunge. En obira no kelne mar mondo mi oyud omenda ma. To kipenje to wacho no bere ground. No yieri mondo ibed dak no donga e ground kuno. Ka ground kuno emo bere kaka giwacho no. Nikech asewinjo ka moko ji tetea ni ground to karachi ahinya. O ground jo piny no golie ground kuno mondo ibie lejiko. Mondo represent onge kaka inyalo represent jomoko ka ok iwuo. Kora allowance michulo jobura mokwongo, in my view, should be changed from sitting allowance to contribution allowance. Based on gimiwacho. Chon ne wacho ne nitie MP moro ma Migori maniluongo ni manose nindo akiani nyinge Orwenya ne ninda lejiko to kowinjo ka ji go tiendegi. What about Migori? To embo chung what about Migori? Koro gigi Migori yok nying mabere mi odwa ni devolution okila yako nyaka koro tem mondo gol Migori because history will judge him harshly ka he took over the leadership mar Migori County at a place at a stage ma iwacho ni Migori is extreme poor to tiyo igni abich kata par to we Migori kama ne entiere cha. Kodwa ni pesa duto kendo mar ariyo kidwa ni gol wach mar mibadhi mag tie wach pesa gi. Nya wache program moro e studio uka ni mondo wajiw counties omed yuto gi giwegi wapeg allowances and mishara to own source revenue. Until we do that, mondo wareserve wache ni pesa moa national government, yes, it should go to the county as a midware, but only this percent can be used to pay salaries and allowances. Mondo waring fence pesa moa national government for development. Ka okwatimo mano, onge counties. Dalo moko ne an gi minwa moro mabathe matin. To ne wanyise ni dongimbe seche makoro wa Nairobi kucho, dwani yud gimoro mitimo ma duoko ni pesa e lweti. To jirende moko dhi onyise ni ng'eni kitimo gima Churchill gene wachogo to ok gibioro ni pesa. Koro counties moko be and governors moko e pinje wakocha chalne ni giparo ma piny ma chonilan ma gifeel ni kagi medo own source revenue to samoro jo national government. In fact, contrary to that, counties, the Commission mar Revenue Allocation, onego beni chiwo pesa mo malang ne counties more kaka koro nyicha Homa Bay otimo cha, kaka Kisumu nyicha otimo cha. Dwani medo gini wamedu mamondo umed jiwo own source revenue kada ka en digitization to pesa gi kosechoki to wakwayo Gladys Wanga nisa mitiyo kodgi beti kodgi e yo mayanga kiki digitize choko to sa chudo tidoke register machon mibadhila go ok kony nikech jo Homa Bay ano ka jo Homa Bay lakini an gi wede mang'eny Homa Bay ka nitie county mane mapoko oyudo dongruok e devolution ka igni apar bang 2013 mane ochako devolution ni Homa Bay ne oketgi gi ng'at moro ni jamawego ipako makarwath gimotimo malong'o to onge. Jopiny be ok nyal bedo gi paro moko machon kani wacho ni jo counties kwalo pesa to jopiny wacho ni to kata gikwalo to gin e gweng' ka kata gibiro gichamo go odhi oduogo to mana odhi oduogo ma gweng'wa ka gipogonwa koro sani chame ma kata minyalo gergo ndara minyalo gergo rake chiro mondo jopiny oyud kama use gik moko onge. Jopiny koro nyaka wach ni ne okwongo wawuoni kuchamo to biro keto ka. Kidhi county kaka Homa Bay, thotho tende mang'eny oger gi jogo mosetiyo ne county. Apani ne gitimo mana kaka jopiny ne dwaro no. Koro sani nikech gin gisedongore. Koro it is the turn of jopiny be mondo dongre. Ema modwa ni Gladys Wanga's leadership okel pogruok. Homa Bay
Ochila yako kel pogruok. Ngiri anyang' nyong'o nikech otiyo tamne mogik okel pogruok Kisumu. Siaya nasewacho ni James Orengo mosiepna kabisa ne kodonjo otimo audit kendo kelo mano wuok audit ajeno machon. Wadwa nonyiswa ni audit report no bose implemente nikech onge tiende timo audit kata bura moko makoro gichokore go e Bomas gi. Ok inyal tiyo gi pesa ni keto bura Bomas to discuss kaka utiyo gi pesa marach. The solution can only come from others and not the same governors who are the culprits in this situation. Koro wadwa ni gigi duto kombe moko mane Orengo wacho ni deputy governor ng'iewo kia mar milion adika. Nitie kombe moko makoro nego bed auctioned. Okela Nairobi ka ni komni wadwaro ng'ama ng'ud min gi madwa ni be obede kom moduol beteni. Ne ong'iewe kama to mae benchmark reserve price en ma. We want that to happen. To kodwa winjo gik moko ka ncho timore Siaya. No siepna miluongo ni Chris Owala. No dwa negi nikech openjo. No. Not from James Orengo, my friends. Orengo en achiel kuom jogo mosekedo ne piny ne ratiro madhano. Ok onego bed ni ng'ama kedo ne ratiro madhano kaka Chris Owala idwa negi e function ma James Orengo nitiere nikech openjo weche mag mibadhi. Anno kwadong' kod dakika matin kende twatieko twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano chieng' wuok tich e kinde ma jatenda duol mochung'ne chulo jotije osara e pacho kae SRC Lynn Mengecha ne loso e romono mano mar National Wage Bill Conference mar adek madhi mbele Bomas of Kenya. Nowacho ni onge jatich moro amora mar sirikal mibro bed kimedo osara kalore ni nyaka koro gitema mano wage bill mapacho kae makoro ni malo. Kata kamano wang'eyo ni e kinde ma kata kaka Churchill nowacho ni e kinde ma jatich keto winjruok gi ng'ama ondike tich onego bed ni en winjruok ma ponono kochopo sama kama to onego bed ni medi osara ponono ichori e lemo machielo mar ngas. Mabiro bedo ka chocho ratiro mag jogo matiyo ne sirikal kose ponono biro konya diera e taming the high wage bill makoro wantiere gode pacho ka osedo. Mano to dhi chocho jotich mag sirikal. Keche ingeni ng'ama tiyo sirikal okirom kode samo chako tiyo sirikal. Nitiere jogo ma osedhi e skul gisetiyo kuonde mopogore opogore. To sama indiko gi tich mar sirikal manyiso ni sirikal ne dwarogi. Keche wasewacho e session mokwongo ni nyaka ket advert. Manyiso ni sami keto advert nitie gimisetimo on your performance miluongo ni gap analysis. Ting'e ni waonge gi director in charge of water. To wadwaro gi kata mana boro for example nikech koro wan gi 8 wards maonge jogo madhi chung'ne. Koro sama gibiro ni to nitiere skills bende kaka asewacho ni kaka wase winjre ni job groups manitie. To job groups nitie based on many indicators including education levels, skills, many things gik mang'eny ming'iyo. Omiyo dware ni sama madam SRC chair loso kama to dware ni mondo ng'e ni to ere other contributors indicators ma chalo nadi ma SRC ng'eyo nikech SRC to en Constitutional Commission momiwa gi article 203 mar katiba marwa to entiere gi gigo moripo bed notimo. Mokwongo en recommendation mar chudo kaka ichulo jogo matiyo e sirikal. To kose recommend kamano to dware ni mondo giti gi other government agencies including EACC. Kech bende wantiere gi jogo matiyo e sirikal man gi lembe madongo kendo gin jok ma ongirore mong'ere. But king'iyo kaka gisebedo gi weche mag mibadhi kaka pesa ma gikwalo kata county kata pesa ma gitiyo godo marach e national government ang'ono gini miketo mondo wahakikisha ni pesa go duogo chien mar mondo kik wahiny jogo madwa ni mondo giti e sirikal to tich ma gitiyo maberno dware ni mondo imiyo gi promotion. To kwa wacho ni koro nikech wan gi public wage bill ma is contributed by other factors. Nitiere gik mang'eny ma wase discuss kae mamiyo wage bill ni nitiere. Omedware ni SRC ng'iyo ni to ere kaka wanyalo siro performance indicators kaka wanyalo siro weche mag chwalo jok moko from one level to another kata promotions other than hinging it kata kete e weche mag wage bill. To nitiere best practices bende mosebetie. For example wantiere sani gi pesa milongo ni floka Joyce floka meaning ni en
locally led, financing locally led climate change actions, a counties kacha. To en pesa ma World Bank okelo, madhi mana over hundreds of millions of shillings, World Bank and other agencies. To kaka counties yudo pesa ni, inyiso gini nyaka ubed gi percentage, mar kata tamalo 1.5% thereabout, mukete budget maru as a county. Tudoka counties ma benefit from this money, about 41 of them already, gin counties mosekete budget gi. Magi se andikiana gi World Bank through Minister of Environment, Council of Governors and others, ni pesa mawadhi keto, madhi hakikisha ni wan gi climate change mitigative measures and pesa marom kama. Omiyo onge gi mata moa as a country, nika wasebet piny kendo wabedo gi twak maber kaka mar national wage bill ni, dware ni mondo wangi ni to ere kaka wanyalo make certain sacrifices. Kaka ne Suba wacho, counties nyaka nyiswa ni to wadhi urunu pesa maromo kama based on your contributions mag on source revenue. Nikech counties gimomiyo ok gitim maber ahinya, gitimo gimiluongo ni over targeting. Ng'ato ndiko gik mabendo ng'e ni onge okodhi girin. To ka giloso budget, to pesa gikete budget. Koro samang pesa ma osebiro mo national government against the on source revenue targeting ma giketo, tiyudo ka pesa dok piny. Koro pesa ma gitiyogo en mana pesa ma national government. Omiyo dware ni sama chair mar SRC loso kama, to bed nyaka gi jogo mochung ne weche mag on source revenue counties, particularly through the Council of Governors. To nyis gini, yes, you can have this amount of human resource, okwabitamu promotions and all those other things. Promotion to nyaka jibed promoted. To back manani samuti mo kama, to ngeni I promote people based on availability of funds. Okinyal promote ngato from this level to an higher level, tingeni kosudo kata mana ranga chiel, kata job group achiel, to pesa ne di malo. Tinge maber ni pesa no to onge. Kuro angono mawadhi timo, nikech SRC ongeyo through Public Service Commission, the total number of public servants ma Kenya nitiere godo, both at national level and at county level. To bende gingeyo ni sama ngato dhi promotion, kata sama ngato dhi at work ma ilongo ni higher level of education. Kata kodhi timo course mamiyo bedo promoted, to ngano kwayo leave. Koro ginge nyaka jogo ma are out on leave pending promotions. Angono gini magi put in place mondo wakisha ni sama giduogo at their workstations makawa promote gi, to pesa bende wantiere godo as a reserve amount mawadhi chulogi based on their promotions. Suba Churchill pachi go tudore kod koso medo jotije mag piny owacho Sara, kalore ni en chenro makoro SRC temo mar mondo mi obi godo kaka yorno mar gayo mano omenda mathoth ahinya mitiyo godo e chulo Sara. Ing'eni gima SRC pok onyisowa. En ni jok ma kaka nyicha ker motelo ne Kenya ogwelo kaka rotich gi ni advisor. SRC pok onyisowa ni advisor ichulo pesa di. Nikech ng'ama oseluong ni advisor at level mar rotich, basic pay en 400,000. Giko ne komed gi marupurupu moko gi obro chopo milion achiel. En ang'o ma rotich nyiso ker ma minister mare mar finance ok nyal nyise? Can't we have a way mar tiyo kanyakla gi professionals ma ok wandiko gi kaka jogo machamo mshahara dwe ka dwe? Kendo mae kisomo County Government Act kata, ido ni nitiere kaka chik matayo counties dwani county governments manyo professionals. Koro kwa mfano Kisumu, Homa Bay, Busia and wherever, bedo ni wan gi professionals e weche mag gedo marom kama e county. An samoro ginagina jok ma idwaro chai moro, iloso chai moro, iloso budho kodgi, ugombaka ni to unu neno ni wanyalo dongore yo mane. But ma ogidwa timo nikech nitie watne moro achiel kuom professionals go modwa ni okete e payroll mar county advisor in the name of advisor. King'iyo county kaka Taita Taveta noyiero jomoko mang'eya, gin jok mang'eyo, jok moko manokwalo pesa ni era par kia marang'o mar lweny mar piny manotimore kia Taita Taveta higa mane. Gin jok ma cannot even advise you on anything. But omigi lemo go mondo gicham go pes jopiny.
Magi gik ma SRC onego nyiswa ni jok miluongo ni advisors ma president nigi mage, deputy president awinjo ni koro rundo gi piny mangima, ministers ka minister mamoko ondiko kata mang'eny moloyo kaka chik dwaro. Nonyiswa Moses Kuria achiel kuomgi and so on. Pesa di malale yore mag yiero jodonga makata gima gitimo malong'o ok nyal wach ne jopiny mondo winji. Magi gik manyakwa wachi mondo sami nyiso jotich ni koro wachungo medo mshahara tise account for michoko ka. And it is beautiful ni nyicho nyiswa jumbe ariyo mokalo ni sirikal masani choko makama, olo makama, to tiyo gi makama, ma ok otigo ka odhi kanye. Ka ok wa account for mwachoko gi mwaolo, to wanyiso jopiny ni waonge pesa mobedo go mshahara. Gomo kaka makoro madhi mbele mar doctors gi biro mana medore nekech ka onge accountability, obede county government, obede national government, we must rationalize staffing and these things, busy bodies mwalongo ni advisors. Maki penjo gi malongo gi itimo makonyo jopiny, be jok moyiero gi ok nyal nyisi. We must be blunt. Obed jok man jochir mwa penji ni to jok ma yiero ma kero okete ofise gi, ma deputy mare okete ofise gi, ma governors okete ofise gi. Nikech ma governors yiero advisor, angamo no CEC be yiero ni ma advisor mar kama. Ano kwa thuolo marwe moru. Koro mago e gik monego wachi mondo. Wachna mogi ken ni wabed gi ratiro, wa improve public participation. County ka county obed gi county budget and economic forum molos kaka chik dwaro mondo waduok chien mibadhi matimore tiyo mag pesa gomenda duto ma counties yudo. Kevin Osido wachni mogik thuolo marwe morumo kinyi makawuono mana mapiyo piyo. Mokwongo adwa kwayo jogo ma otelo ne sirikal, particularly sirikal mamalo, ni sama wabedo gi twak machalo kaka mag National Public Wage Bill, political goodwill en gima very important. To goodwill no waseneno kendo conversations dhi mbele, to goodwill no dware ni mondo bed in the implementation. Number 2, Ethics and Anti-Corruption Commission konywa uru mar mondo pesa mose kwal, pesa ma wawito out of mibadhi mag corruption, mondo wane kaka wanyalo duoko gi jogo ma are suspected cases mantiere madhi mbele mondo tieki. Mar adek en ni sama wabedo gi weche mag twak mag national conversations kaka mar public wage bill, wakete nyaka weche mag debt register. Omewado wakwayo ni a lot of the resources ma wa lose are actually going towards payment of debt. Debt ni enango wasechula di tadi modong. Kawanyalo bedo gi debt register bende sama wawacho weche mag wage bill to bende wasoya iye kanyo national debt register mondo jo Kenya onge ni ngano ma wan gi pesa ne to wasechula di for how long to wadhi medo chulo gi kuom higni kata dweche maromo na. Erokamano ahinya Kevin Osido kaachiel kod Ina Suba Churchill kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak otudore kod osigo mar osara. Nyakora Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machope giko mar twak mar. Adana som ote achiel kende mar Engineer Lazaro Kanyambok. Ng'isa ka en Joyce Elephant in the Room en jo siasa maka oyier to temo mondo ofix supporters kod sycophants everywhere. Gini miyo wabedo kod bloated governments mamuonyo pesa mathoth zaidi. Keto well-laid structures kaka governments gite timo hiring kendo keto limit mar expenditure. Ngama create positions maonge katiba to fix in cronies should be prosecuted. Mano corruption. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Erokamano ahinya kuom ote ma uchwalo no nyaka Mogi Ajwang'. Thuolo marwa emorumo gi sani. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo bang' yweyo chenro mabiro en tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta. Kik idhi mabor.
malamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwenye wango wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakreso faga chiel nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pin motimo pedro. To ye kanye bak njangolo mar juma. Nekwana mwenye wango kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukute. Geso kwa geso, wangi sinango. See you there.